tudi kod wasani nyaka giko nyakoro Ramogi Jwang SMS line wayawe na riadek auchiel nono ka Facebook wantiere live Ramogi TV, YouTube Ramogi TV Kenya. Anto kidhi Facebook kata te search idhi yudo fan page mara iluongo ni Cleophas Oluoch, kaka machielo idhi yuda e mbui mar Instagram idhi yuda kata gi nying mar Cleophas Oluoch. Kuonde go duto nyaka mar Instagram yuda kata @Cleophas Oluoch, mano e mbui mar X kama itudiye kodwa achiel kachiel. Bed koda kae nyaka giko achako kod weche manyien e chenro mar Upiny kato bang'e chenro mamoko pod biro, to motelo ne mano magi thond weche. Enyewe haufanyi poa. Hiyo pesa ungekuwa unasaidia serikali, mwananchi wa kama ni mwananchi anaumia, tafadhali mheshimiwa. Hatujui kama ni ulitoa fungo la 10 ama ni kupanda mbegu. Kendo wadwaro jalno man gi lony e weche mag administration. Bendo the embrace Constitution of Kenya, ma standing orders mag assembly or law. We're not refusing, but all we are saying is let's sit down, let us involve the residents. Sani kamanti ni real luor nikech akiani gibro kono an mondo wawuog samani. Machiegni nyakoro Ramogi Jwang adhi bedo kata e chenro makono weche manyien chakro sani. Nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumu Kanyakwar, mokeo nyaka Chisango. Jopiny medo golo pachgi e wi okang' ma kanisa jokopere bade ma Nairobi nyokawo mano mar duoko solro manyocha jatend piny William Ruto kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja ochiwo e kanisa mar Soweto mani Kayole Nairobi. Moko kuom jopiny opuoyo okang' ma kamano ka moko bende dwaro ni omenda go oduoki e chenro manyalo bero ngima oganda. Ripota mar Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Mar jadolo mar jokopere Reverend Philip Anyolo nyochopo kendo kere mapiyo kamatiang'. Ote manyolero ni kanisano okorwako solro manyocha ochiw chieng' Jumapil gi jatend piny Kenya William Ruto kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja e kanisa jokopere ma Soweto mayudore boma ma Nairobi. E ote mare, Reverend Anyolo, motelo ne diocese ma Nairobi, wacho ni solro no odhi ataro gi chike. Solro manyocha ochiw ne kanisano oriwo shillings 200,000 manyocha ochiw gi gavana Johnson Sakaja, 600,000 manyocha ochiw gi jatend piny Kenya William Ruto ne siro jower mar kanisano kod shillings 2,000,000 mar gero od jadolo kata fadha mar kanisano. Ruto bende nyocha osingo shillings 3,000,000 ne chwalo gedo mar kanisa kod chenro mamoko. Magi duto kanisa jokopere okwedo. En okang' mamedo nyuolo paro kowuok kuom jopiny, jotelo to kod jogo maluwo weche mag din. Jodak kod jokristo ma Soweto Kayole bende ogolo pachgi ka moko siro okang'no to moko dwaro ni omenda go otim godo dongruok. Akawacha hapa pesa ni kumba aliacha wenye wamesheba pesa na sisi vijana tunahangaika huko nje, hatuna kazi huko. Rais, tunaomba utusaidie tafadhali, utusaidie na hiyo pesa yenye unaharibu tupie kama sisi vijana, tutafutie kazi, hata sisi tupate kazi, at least tukweko kama wezetu, tajiri wezetu. Tuache kuhangaika kwa hii mtaa, ama sisi si wa Kenya. Hiyo pesa mimi ningepewa ningejisaidia nayo. Ungekataa? Na sitakataa. Mimi niko na shida mingi sana. Kama jana hata sikukula sapa. Oganda jo Kenya e gwenge mamoko bende medo loso e wi wachno. E kaunti ma Kisumu, moko kuom jopiny opuoyo chung' mar kanisa jokopere magi wacho ni yor kedo gi mibadhi. Gino bedo puonj ni joma chielo nyaka jok manyocha jokuoge chak neno nikech konyiew jo Nyasaye to kara jopiny biro nyiew machal nade. To ka jo Nyasaye emoseneno gini binyo duoko pesa mondo Kenya oduog maber, wamor. Gin achiel kuom joma kisetamore kamano ni ok dwa corruption. Kendo kichako gi lure chien koni gidhi kawo kocha koseluong gi kuma dhano ok negi. Wachino kaponi ginyalo weyo luwo kuonde mopogore no koro gidhi kanyo gi secretly nyalo bedo maber. Moko kuom jopiny ma Kisii bende onyiso sirikal mondo ket maino e chenro mamoko mamulo ngima jopiny ma ok solro makamago.
Sasa kama hii pesa ulikuwa unachangisha ukipeleka makanisani, sijui unaenda kusaidia nini, enyewe haufanyi poa. Hiyo pesa ungekuwa unasaidia. Kama ni mwananchi anaumia, tafadhali mheshimiwa. Kama kwa mjopiny mawuok kaunti ma Mombasa, dwaro mondo winjruok obed makare e kind kanise kendo githegre gi mich mawuok kuom josiasa. Bishop gibede gimo achiel to ka giamini ni mane gima gidwan mondo siasa owuoge kanisa to bed ni siasa owuogo. Kini kawuono ka giwacho ma kiny ko bimo migi sling moyo milion 2 en mana gima normal. Pesa ginyalo mana kawo batok, ginyalo kawo pesa in peace sama koro iyudo ka nitiere joma kwamo hospital, nitiere joma ok chiem padei, nitiere joma koso kata di school. Koro onge kaka joka nyalo kawo pesa moa kuom sirikal ni gidwa kawo milion 5, milion 10. To pesa michulo lecturers bende onge. Sama kanisa medo wuok oko mar chung' motegno e rito chia margi, penjo maduong' ma pod oganda penjore en ka migepe mamoko bende biro riwore kodgi e lweny mar rito kendo yweyo weche siasa ok e ute lamo kaka achiel kuom yore mag kedo kod mibadhi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano Millicent Adhiambo. Jodak kaunti ma Mombasa kod Siaya odiochieng' manyoro ne yudo thuolo mar golo pachgi e wi paro mag chike mago mageto timo lokruok e chike mag osuru. Ng'ur ne kata kamano nyiedhore e moko kuom osuru ma jopiny koni ni malo kendo hinyo jogo ma yutogi ni piny. Jojaoko ni kod lerno. Thuolo mar jodak e kaunti ma Mombasa kod Siaya golo pachgi e wi paro mageto timo lokruok ne chike mag osuru bang' jopiny kwede e thuolo mokwongo gino mane mono jatend piny William Ruto kete koke. Kata kamano, paro mopogore ne onyiedhore paro mar chikno kuma moko kuom jokuota ndiwo ne ywak ka dwaro ng'eyo ni to ang'o momiyo osuru mar kong'o pok ne oduogo piny nyaka nene. Mwaka wa 75 tulikuwa tunakunywa pombe, tunatoshana na matajiri. Tulikuwa tunanunua pombe chupa shilingi 2 na hakuna hata yeye alikuwa kando kule. Kwa hivyo tuna promote wale watu wa kuota pombe nje. Ile pombe za nje ndio tuna promote. Ile pombe ya Kenya iko kali, watu wa kawaida hawezi kunywa. Kwa hivyo tunasema kuna pombe haramu. Hakuna pombe haramu, peaneni license. Hakuna pombe haramu, watu wakunywa watozeke. Mimi nikiagiza vitabu vya dini kutoka Saudia kuja moja kwa moja Kenya, ule ushuru ninaolipa ni mkubwa zaidi ikiwa utaweka usawa na nchi ya Tanzania. Inabidi saizi niagizie mtu aliyoko Tanzania aniagizie vitabu alafu mimi nivichukue. By the time the container landed on Mombasa, we were told we had to pay 471,000 as a charity group. Now all of those things inside were bicycle for orphans kids, pampers for girls, clutches for disabled, wheelchairs for disabled, na sanitary pads. He takes exemption yenu. Mutatuchaji mpaka lina. Ng'ur ne bende obedo ni kinde ka kinde jopiny osebedo ka golo pachgi to kata kamano ok gine ka ikete tim. Mostly watu wafanya public participation na at the end of the day vitu vinapitishwa hata kama zile ambazo tujapitisha tukija tukiangalia tuwapata zimepitishwa. Since leo ndo first time naona kama bunge la finance liko hapa na wazee wa mitaa na machifu ambao wako hapa. Je, hii safari hii hata zile tulizopinga zitakubalika ama zitakatalika? Katika hivi vipengele vyote mumeweka percentage, lakini katika hii nimeona kwamba hakuna percentage yenye mumeweka. Ili vijana wetu ama sisi kama mama tumejua kwamba tukichukua mikopo kwa watoto wetu waweze kuwezesha katika hali ya uendeshaji wa bodaboda, tunajua kwamba ni kiwango fulani ama percentage fulani utaweza kulipia kulingana na ile loan. Umetuambia hapa lugha inayotumika ni Kiswahili na Kiingereza. Hizi documents ambazo zimeandikwa ambazo zinabeba very technical. Ili mpate jawabu kwa kisawasawa ni ngumu. Pili, mnatuambia ni amendment. Amendment means is amending from something. Hiyo something hatuioni sisi. Ne bende gikoni piny owacho pok oketo ler e wi chenro mag geto lombo godo joket mwandu e pacho ka kopogore gi choko osuru kuomgi. Dona mora manyalo bedo ni nyalo golo gige disables oko, gigol tax ne jogo nikech gigo endo loka kocha ichiwo gi nono. Oro finance bill ni
anto komadie kata ka asome iye kanyo matin aneno gin mana vipengele moko mane watame ka magirwako gi e yo machielo gikawo ma to giwuondowa kama to giketo kamaendi pod wadhi reject makata ka pod sani jo Kenya amua pod gidhi e ndara apa ni adhi bedo one of them pod dhi e ndara ma pod wadhi bole piny ok wayie kode kata watimo public participation lakini chal mana kagima pod watimo nono nikech kwang'iyo poko kalo tero pod life dhi malo matek. En geno mar jodak mag kaunti ni ma Mombasa ni bang' golo pachgi kotenore gi paro mar chik mar omenda piny owacho dhi keto e tim pachgi go. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kokuma timore kaunti ma Mombasa dhene kaunti ma Siaya kama wayudo kanyo ne jodak ma Siaya ne chiwo pachgi wi paro mano mag chike madwaro loko chike mag osuru ma bende dwaro ni mondo mi oduok piny osuru mar VAT kowuok e atamalo 10 kod 6 nyaka atamalo 10 kod 2. Bende ne gikwedo paro mar dwaro juogo osuru kuom omenda mago mag aeri magiwacho ni biro keto jo Kenya gi chudo nyadiriyo. Komiti mar od bura ma otelne kanyo kod jo od bura ma Aina Moi Benjamin Langat ne osingo ne oganda ma Siaya ni dhi winj ywakgi ma gipedho e chenrono ma okawo pach jopiny. From time to time, so that's the chip. Pesa itasunguka. So shilingi 50 na una hiyo 50. When you are making these laws, you should also consider those who are there long time ago. They are suffering and they are wallowing in poverty. Youth Fund and Uwezo Fund, most of the requirements is that it is given out in a group. Some of us are not good working in groups because our ideas can never be shared. Some of the ideas that we have are very unique in nature. And if we can get financing as an individual, therefore we will appreciate. Kenya ni nchi ambayo sasa wawekezaji, investors are running away. Why? It has become so expensive to do or to operate a business in Kenya. Sababu gani? High taxes. Kenya generates electricity, Kenya has water, Kenya has land. Hizi ndio vitu ambavyo pia makampuni ama biashara zinategemea to run. Why should we tax heavily and more than other countries, yet mambo ama mahitaji ambayo makampuni yanatumia yanahitajika yanapatikana katika nchi ya Kenya? From what we have heard, they have talked about agricultural inputs in terms of reducing or removing taxes completely because they are agricultural community. I think we had also quite a representation on retirees, and they have told us about the need to actually remove taxes on retirement benefits. Kawuok mago matimore kaunti ma Siaya warangane matimore kaunti ma Nairobi karkae kama jodak e gwenge ma Woodley e boma ma Nairobi nigi lit kendo koro ywago lal bang' sirkal muko utegi otieno ma piny oruko donyoro. Ka giywak ni kata obedo ni milome mar dar ne omigi kanyo nitie ndalo 90 mane omigi ochopo giko odiochieng'no manyoro. Kata kamano kama kaka jafwambo marwa Efinya Kidi lerona ni jodak go koro dwaro mondo mi sirkand kaunti ma Nairobi ochulgi kuom mwandugi ma okethore. Ma e chal mar kar dak ma Woodley odiochieng' ma kawuono. Ute omuki, ranyisi mar lal maduong' ne weg udigo. Jodak go nigi pek ahinya e chunygi kaluwore ni chenro mar muko ute nyoko tim e yo makare. Giywak ni nyosimnegi stima e kinde ma nyimuko utegi, gino manyoro chwarita kendo chiwo thuolo mar kwelo ne achije. Ma e kaka kar dak mar mane en jata chenro mag jatend piny Kenya e kinde mokalo Samili Uchalo. Leo nigi lit kod kuyo korango chal mar ot mosedakie kuom higni 56. Tok chiwo notis mar dar mar ndalo 90 ma odiochieng' mare mogik ne tarik 19 dweni, tingni nyochopo e kar dak ma Woodley kendo muko ute 19 kuom 43 manyomi notis makamano. Achiel kuom jodak ma masirani oyudo lero ni geno margi ne en ni kaunti ma Nairobi biro bedo kodgi e twak kendo chopo e winjruok. Kata kamano ma nyoko timore. We was trying to seek a meeting with the governor or with the county
so that we sit and come up. I mean, we're not refusing this. They're calling it urban renewal. We're not refusing, but all we are saying is let's sit down. Let us involve the residents. Motelo nema moko kuom jodak notwak gi tend sirkand kaunti ma Nairobi kendo chopo e winjruok mar chiwo omenda maromo Sh900,000 mar konyo jodak e yor dar. E kindego jodak mamoko nyochwalo kes e nyim doho mar chungo chenro makama. En adier ni ne gidhi nomigi pesa gikonwa. Koro jomoko gieki kaka manyono dhi e posto nokokao pesa nikech ne pod gintie gi geno ni gini nyalo sodre nyaka higa mabiro. We didn't take it because we believed we were going to get a meeting with the county. Kaluwore ni ma en mana okang' mokwongo, jodak modong' koro nigi luoro ni nyalo nyisgi ni gidar e kinde moramora kendo masira makama nyalo yudo gi apoya. Sani kama antie ni ria luor nikech akia ni gibro konwa mondo wawuog samane. Samoro nyalo koni mondo iwuog, nitie jomoko kae manoko kao Sh900,000 ma miwacho neru. Sani gionge gi pesa ma ginyalo godo rent godo ot. Koro ing'eni gikia kata kuma gitere gik moko. Magitimore tok ywaruok mosebedo e kind sirkand kaunti ma Nairobi kod jodak ma Woodley kuom higni 10. Jodak go wacho ni Woodley osebedo kar dak makare ne gin kod anyuola mag thuondi mag piny Kenya. Kako machielo, sirkand kaunti ma Nairobi to mako chung' motegno ne gichano gero ute manyasani, chenro mabiro konyo e solo osuru ne kaunti no kendo chwalo dongruok. And you can see the beauty. We had lovely field. We have trees, beautiful trees. Some of these trees we have planted, like the ones in front here. I planted them myself. And you can see the way we try to make the place beautiful. The aim of the county government is to support our residents and to give them opportunities to live a better life, to live a good life. And our position is that, urban renewal is here with us. Our population has grown. There have been changes in our demographics. We had estates that we designed as a county, then as a council, to serve a particular purpose. They have served that purpose. Tok ywaruok kuom thuolo malach kind tend sirkand kaunti ma Nairobi kod jodak ma Woodley. Giko moko kuom udi koro muki mar chiwo thuolo ne gedo mar ute manyasani. Kata kamano, moko kuom jodak dwaro mondo mi ochulgi kuom mwandogi mokethore. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Woodley, Nairobi. Koko mago motimore Woodley ekonomo gi jwang' riwruoge mag jotij sirkal okwedo weche mawachore ni omenda mag jopiny ibiro tigodo e chiwo negi okumba mar thieth e bwo okumba mar sirkal mar Social Health Authority. Ka giloso gi jofwambo, riwruoge mopogore mago mag jotij sirkal wacho ni onge omenda manyien magidwaro mondo sirkal omedgi mak mana omenda mosebed kimiyogi ne okumba mar thieth chakre higa mar 2011 e bwo okumba machon mar NHIF. Simfro Sokinda nigi mathoth. Riwruoge mag jotich sirkal okwedo weche maliekore ni omenda mag jopiny ibiro tigodo e chiwo negi thieth makende e bwo paro mar chik midendo ni Public Officers Medical Scheme Fund. E twako jofwambo, riwruoge mopogore kamoting'o mano mar lakteche KMPDU, riwruok mar jotich sirkal, riwruok mar kuko e kin mamoko, olero ni omenda ma ibiro tigodo en mano ma ing'ade wi osachgi. Ji mang'eny ne pingo ka giparo ni wadwa dhi kawo pesa mar jochul osuru mondo thiedh godo jotich sirkal to jo-Kenya mamoko ok yudi. Gima dwa wacho maler ni ma en pesa mosebedo kwatiyo godo kochakore higa 2011, higa 2011 nyaka kawuono onge pesa manyien momanyo kuom sirkal. Pesa wa mosebero kwatiyo godo e pesa mwaloso chik mondo oten pesani makoro ng'ato ok nyal go e lwete. Jotij sirkal dwaro mondo chugnegi aguch omenda makende mar shillings bilion 6 e bwo okumba manyien mar Social Health Authority mabiro neno ni jotij sirkal oyudo thieth ne tuoche duto ma gin go, mano mopogore kod ma jo-Kenya mamoko yudo. That public servants relinquished their medical allowance in 2011 and since then they have not been earning it and therefore they had a right to access healthcare. They had a right to be given comprehensive medical cover. And as public servants, we had indicated strongly that we don't want to be put into private insurance companies. Dwe mar 10 higani, sirkal nochoro nyime thuolo mar dhi nyime kod tiyo kod okumba machon mar thieth mar jotij sirkal
tok jotij sirikal tamre donje SHA ka ok ochiwnegi aguch omenda mopogore kod jokenya mamoko. So the negotiations culminated into establishment of public servants or public officers medical fund that then will be managed by Social Health Authority. We are very clear that this particular medical fund will provide for the civil servant the services that they were enjoying prior to the establishment of SHA without loss of any benefits. En gima nomiyo migawo mar omenda ochogo paro mar chik mideno ni Public Officers Medical Scheme Fund Bill 2024 masani kawe pach jopiny ewi yango kuma makende e bwo SHA ne jotij sirikal. Simfros Okinda, Ramogi TV. Aya, koge sigana mkelo kod Simfros Okinda warango machielo ni jotij adek mago mag mbalariany ma Moi ma itudo gi mibadhi mara siling bilion 2.1 ochako ndiko dhogi odiochieng' manyoro mano e apis duol makedo gi mibadhi pacho kae EACC bade ma Eldoret. Jotije adekgo onywago kanyo apisa maduong' motel ne chenro mag goyo kwan mag omenda kata Chief Accountant mano Egla Samoei, apisa motelo ne chenro mag nyiewo kata procurement Wilson Bet kod apisa motelo ne dongruok mar mbalariany no Moses Kipkulei. Giduto negindiko dhogi ka EACC ka jatatije mar mbalariany no mano Ngira Isaac Kosgei tigeno mar chopo e nyim duol no odiochieng' ma kawuono. Mbalariany ma Moi osebed kanyo ka nigi tungni mano mosekelo nyaka luoro ni onyalo ruombore piny kapo ni ok okawo okang' motegno mar miyo sir. Nyakoro moge juang gikanyo kwa wadhi nyima ilo kanyo ni jatend piny William Ruto onyiso jotend migepe kod jogoro mugirore mage ni onge nafas ne jotelo manyap e sirikal mare. E nyasi mar oketo kanyo mar keto kogno e ogirimiti mar tich, Ruto osingo ne oganda jo Kenya ni en kod thuondi mani kod lony gi teko mano mar tieko midhiero mokwako Kenya. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino oluwo nyasi odiochieng' manyoro e kar jot maduong' mar jatend piny kendo koro olosona report. In honor of a national prayer. E nyasi mar ariyo mar keto kogno e ogirimiti mar tich e bwo loch mare, jatend piny William Ruto ogolo siem mager kapino ne apisas mag sirikal ma jonyawo ni onge kama gibiro ponde. There is no room, ladies and gentlemen, for excuse or delay or failure. Accountability must cascade through all levels of ministries, departments, and agencies to individual officers. This country will not fail. This great nation that God has given us will succeed. The enemies of Kenya will be put to shame. A Kenya that is sensitive to the needs of its people and a government that is sensitive and responds to the needs and aspirations of the people of Kenya. Nyasi ni mabiro dweche adek kende bang' Ruto chugo buch jotend migepe mare manyien. Jatend piny oparo ne jotend migepe kaachiel kod jogoro mongirore ni ibiro ketogi e ratil e giko higa mar neno kaka gisebedo ka gitayo tijegi. Excellence, integrity, efficiency and consistency will be rewarded, while failure, negligence, waste and misconduct will promptly invite corrective action. Ataro kod higa mokalo kamane onyiso ich wang' mare ne moko kuom jotend migepe mane owacho ni onge ng'eyo e wi chenro mag migepe margi. Ruto opako buch jotend migepe mare manyien ka owacho ni gin kweth man kod chia, lony kod ng'eyo mathoth mar chwalo piny Kenya mbele. Although we are in a difficult place globally, economically, but I am very confident that we have the team, we have the people, and we have the plan and the goodwill to transform our nation. That it will be important that as we execute our mandate,
We exercise extreme humility. We also exercise integrity. Mabiro bang' sirikal mar yudo seyo mapek kowuok kuom jodolo mag jokopere kaachiel kod kanisa mar Anglican kuom rem chopo singo mane omiyo jopiny e kinde campaigns, nyayo siasa mag miriambo kaachiel gi rem tieko mibadhi. Kuom thuolo machielo, Ruto odok ne sirikal mare ewi okumba manyien mar thieth mar SHA ka olero ni gidhi timo duto madwarore mar tieko midhiero mokwako okumba mar thieth mar SHA emiyo jopiny thieth e nengo mogonyore. And I promise you, we will confound the naysayers. We will succeed. Bang' koth mar pe mar kanisa jokopere kaachiel kod kanisa mar Anglican rodho sirikal mare kuom rem chopo singo ne oganda jo Kenya, jatend piny William Ruto ogolo siem mager kapino e jotend migepe kaachiel kod jogoro mongirore e sirikal mare ni onge nindo e tich. Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi. Kawadhi nyime, Senator Manyeri Wahome Wamatinga okaokar Senator Mamuranga Jo Nyutu achiel kuom osiepe jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua e duol mochung'ne tayo chenro mag od bura mano mar Senate kata PSC. Oland e lendo mano mane opedhi nyim od bura mar Senate kod jatend kweth mathoth e od bura mano mar Senate Aaron Cheruiyot, lokruok makamago tim kaluwore gi okang' mar Jo Nyutu gwetao. Nyutu en achiel kuom senators manoweyo ombulu mar kwedo paro mar golo Rigathi Gachagua e apis. Magibiro e kinde ma weche osebedo ka fuong'ore ni nitiere chenro mar thicho oko osiepe Gachagua e komiti mag od bura motelo ne jo od bura dhi e yweyo mar nyasi mag Christmas. MP to the Parliamentary Service Commission that pursuant to provisions of Article 127(2) C1 of the Constitution, the Senate approves the nomination of Senator Wahome Wamatinga MP for appointment to the Parliamentary Service Commission to fill the vacancy occasioned by the resignation of Senator John Derito Kinyua. Kamachelo Governor ma Kakamega Fernandez Baraza owuok tung' mosuo kod jatend migawo mar omenda John Mbadi ewi chenro mag chwalo omenda ne 10 counties mapachoka. Baraza wacho ni omenda mar dwe mar 9 nochwal juma mokalo to nyaka e thuolo ni pok omenda go chopo e agulu magi e konyo dongruok ma counties. Opoyo ogai mar ODM Raila Odinga kuom bede ong'ala manyime e weche mag chwalo omenda ne 10 counties. Mheshimiwa John Mbadi, stop misleading Kenyans. Unajua ya kwamba pesa zikitoka katika National Treasury kwenda kwa County Revenue Fund ambayo inakuwa controlled na Central Bank, it takes a minimum of 2 weeks kwa hiyo pesa kufika katika magatuzi zote 47, because we have a lot of bureaucracy and inefficiency in the office of the controller of budget. Pesa ya mwezi wa September was released last week. Mpaka sasa it has never reached the project designated accounts. Jana nilikusikia vizuri ukiongea katika TV na radio ukisema ya kwamba all counties have now received money. We want to have reforms in the office of the controller of budget ili pesa zikitoka katika serikali kuu, that money must be reflected in the revenue accounts na project accounts of counties within 48 hours. Mano kwarango matimore county ma Homa Bay, MCS e od bura ma county ma Homa Bay ikore mar timo yiero mar speaker manyien tich ang'wen jumani. Mano kanyaka sani ji ang'wen ema oseoro kwayo e lemono manyocha odong' thuolo bang' speaker Julius Gaya gwetao juma mokalo. Moko kuom MCS e od burano okoni gidwaro jotelo mabiro riwo wi MCS gi jotije te mag od burano. Kamoko kuom jopiny e county ma Homa Bay to bandho ng'eyo ketho mane Gaya otimo manyocha MCS oramo ni mar thiche oko e apis.
Alebich ni kod lerno. Bang' wetaw mar Julius Gaya kaka spika od bura mar kaunti ma Homa Bay juma mokalo kendo weyo komno thuolo ikruok sani koro dhi nyime mar yiero spika manyien ma koro biro kawo kare ka tich ang'wen juma ni MCS od burano biro go ombulu mar yiero spika margi manyien kaluwore kod karan mar od burano Hannington Day ji ang'wen ema oseoro kwayo margi lemo mar spika kendo sani ikruok dhi nyime mar biro yiero spika manyien tich ang'wen juma ni ne waloso gi moko kuom MCS od burano wikit ng'ano ma degiere mondo kaw komno ka MCA Marojo Ward Tony Otieno wacho ne kaka MCS gidwaro spika mabiro riwo wi MCS kanyakla kaachiel kod jotije mag od burano. Wang'iyo kendo wadwaro ni wayier spika manyalo tayo bunge. Nyalo tayo bunge ko ng'iyo ing'eni bunge nitiere gi members to gi honorable members to gi staff. Wadwaro spika manyalo tayo members of honorable members kendo ginyalo tayo staff mag county assembly ma Homa Bay. Tayo yo mane spika en head of assembly. Head of assembly chalo kaka administrator. Administrator koro nyiso no give direction ne bunge ma Homa Bay. Kendo wadwaro jalno man gi lony e weche mag administration. Kanya wadgi ma Homa Bay Town East Woderi Komolo okoni dwaro margi en bedo gi spika mong'eyo chike matayo od bura kendo manyalo kelo kwe kod dongruok e od burano. Achiel maduong' kuom gik ma dhi ng'iyo en ni to bende chike mag assembly kata chike mag standing orders mag assembly bodhi rito nikech mano gima duong' ne members mag assembly kabisa. Mar ariyo bende odhi embrace constitution of Kenya ma standing orders mag assembly olo nikech ero ka nitiere development projects kata legislative proposals kata chike ma assembly kadho ma nyaka olo kaka speaker to bende obiro luwogi. Koro bende seche ma koro gibiro biro ira ka gikwayo ni mondo ang' wagone gi kura mondo gidonj kacha nyaka wapenjgi ni about standing orders gik ma ging'eyo to bende issues mag members e committees maggi bende onyalo ng'iyo. Kata odoko ni ikruok sani koro dhi nyime mar yiero spika manyien mabiro kawo kar Julius Gaya to nyaka sani pok ong'ere malong'o gimomiyo MCS ne dwa thicho oko Gaya apise kapok ne okawo okang' mar gwetawo kendo moko kuom jopiny e kaunti ni dwa ni tend od burano okete lela ne jopiny ketho mano miyo gidwa thicho oko Gaya apise kapok giyiero spika manyien. Weche osebedo matek e assembly wan wapo mana ne spika marwa mar Julius Gaya o resign. Nok wang'eyo reasons behind resignation mar Julius Gaya kaka jo Homa Bay. Koro wan gima wanyalo kwayo od bura kapok gimanyonwa spika manyien gin ema ne ng'e shida mane nitiere e od bura marwa mar Homa Bay County. Nitiere gik moko ma samoro pondonwa kaka jopiny to wagombo ne mondo wang'e ang'o momiyo Honorable Gaya no resign kan oter motion mar impeachment. So there is a lot ma wakwayo od bura mar Homa Bay mondo ng'iswa ka bende gigolo pachgi e wi kit spika monego bed ni MCS dhi yiero ma gitimo tich ang'wen jumani. Anyo gitemo timo gigo gi kwe mondo weche obed maber ma kata ka gikelo ng'ato to ng'ama gikelo no odhi obed abeda ng'at ma okete e yor kwe. Wan kwe modwaro Homa Bay ka nikech wadich gi weche mag dongruok manyalo riwo assembly to ing'e ni kanyo koro ka ng'ama gidhi gi puodho maler ma gidhi giyudo ka ng'ama nyalo tiyo nikech ok dhi bedo abeda ni an abiro keta uru idhi ket ng'ama gineno ka nigi lony. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakoro mojongi report mar Ali Beach no inamono mialore gi kachero kamano kuom ndiko na mbui mar Facebook ang' odoko mathoth mantiere kar kae iwacho ni oganda osechiwo kendo oganda ni e wuoth menyo osechakore en chenro mara manyo gimoro minyalo keto e mesa odhiambo ma kawuono ma Nyasach locho bed kodi otai kendo telni gigo duto ma itimo kiwuok kawuono yawni yore gi duto mari bedo kacha mag dwaro yuto kata mar bero ngima odiochieng' makiny mani gimomiyo wantiere kar kae mondo mi wamed jiwi ni mar kuom ng'wono ma Nyasaye wasedo thuolo machopo kar kae dakika osekalo 44 tok sa 12 aduogo kae kod gazet ada lidhoni mana matin oboke mar Daily Nation mondo akoni aneni ang'o momipeko odiochieng' ni ma kawuono an kodi ka nyaka giko podi nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwaro mokiewo nyaka sango kete mana ka.
This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Apani en giwuoyi no. Mane gimomiyo nosi mosimbe sani. Anu. Hello. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Reach for the skies na 200% prepare bonus on shopbiki.com. Deposit dough on your casino account na upate up to 10,000 Kenya shillings in bonuses instantly kila time ukitransfer na uendelee kushinda on Aviator, Aviatrix, JetX, Comet Crash or on any of your favorite casino games. Usiachwe nyuma mtu wangu. Enda extra rounds na 200% prepare bonus on shopbiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kick by. Hello everyone, my name is Mercy Omoto and I'm delighted to welcome you to the Hapower Women Summit with the new dates being 22nd and 23rd of November 2024 at the Mudhu Beach Hotel and Spa. We welcome all the young women, entrepreneurs, corporates, government bodies to be part and parcel of this wonderful event. You're welcome and see you in Mombasa on the 22nd and 23rd of November. View Travel. Dream, explore, discover. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni etelo.
gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Nyakoro mogo juang machiegni nono magazet chako sana ka gitulo matina nya marango kana ng'o mo antie gazet odiochieng' ma kawuono ibeda ni kod ng'eyo ni to ka opange yo machal nade. Nyinga Cleophas Oloch jakisomo kanya kwar mokio nyaka sangwa chaka kod weche mantiere gazet mabende nitiere kaka e iteni mokwongo gazet mara Daily Nation mano kama sigana ni nitiere kachiel ka warange ni ento en weche mage mantiere ka mokwongo. Iwacho ka ni gik moko uchung' nade, wacho ni ero things fall apart kanti gik moko ma polono osekelo wich bar mapek ahinya ne sirkal kata ne jopiny penjo mathoth mantie ni gigi uti nang'o sani en ang'o matiyo kama intie. Aya sani nyakoro mogo juang' higni 2 kende mano e telo mara William Ruto nitiere weche mopogore opogore ma koro kelo achiel nade e counties mane wacho ni nok mar omenda ma jogi luongo ka ni county cash crisis. Mabende koro sani wacho ni en mane madhi bedo karka ka treasury kata migawo mar omenda bende wacho ni oyo onge omenda ka madhi bedo ka kawo midu. Mae chal mar wach kama ntiere kiwacho ni governors bende obwogo mar ng'anyo. En ang'o madhi bedo ka timore kaponi gi ng'anyo ndalo 30 to nyaka gibwog ng'anyo e koka mi magidwaro. Penjo maduong' mantiere karka sigana ne omi peke ite mar 4 na 5 kod mano mar 6 machielo ntiere chudo mago maga jopuonj mbalariany mabende ntie karka ka nie ng'anyo mano nyaka sani ma wacho ni ntiere weche mabende osebedo ka thago sekta mar somo tainye somo mbalariany koting'o weche gi mag chwalo omenda bende ne jopuonjre kata new funding model. Machielo bende nyakoro mogo juang' gin weche go mag thieth mabende wacho ni ok ti kata ok kony oganda kama gintiere sani kwarango gi achiel kachiel mane ite mokwongo. Kama chielo wadano waridre piny kendo warang'ane gik momipeki gazet mara Daily Nation kae e ite mokwongo ni mano kama wantie kae gi sigana mantiere nus kae koro nus mar 2 ni kae mantie sigeni 2 sigana momipek kar kanyo diere en sigana ma odiochieng' manyoro William Ruto loso kod jotend migepe kachiel koda ka jogoro mongirore migawo kakore wacho ni Ruto reads the Riot Act to his ministers and PSS. Jatend piny Kenya osiemo jotend migepege kachiel koda ka jogoro mongirore mano e kinde nyasi mar keto kogno e ogirimiti mar tich. Mano timo odiochieng' manyoro State House Nairobi. Mano mantie kar kanyo koro mogo juang' okono gi kanyo ni onge ng'ama nyap mabobede e sirkal ni. Jubeda beda matek te wacho ni ka ngumu mano kama entiere. Bata kacha ntie midhiero mokwako mbalariany ma Moi mabende ang' abed kod twak awarang kachiel kod wenda madhi bedo ka ntiere kar kae mano mbalariany ma Moi mabende nyaka sani kala chier nade ntie nonro ma itimo e wi lal mar omenda maromo bilion 2.2 mabende koro timo nonro makamano kod EACC e kinde ma nyithi sikul bende pod onge sikul kuom thuolo malach sani penjo sicho kayo machien gidhi time koso oyo mana jok moikore ne penjo mabiro timo penj.
wacho kar kanyo niero mano Moi University inside multi-million shilling deals that anti-graft agency is investigating. Mano mantiere kar kanyo irange ni kanyo to nochale yo machana aduche makawuono igeno ni vice chancellor mano Isaac Osgei professor dibedo kanyo kachope e nyim EACC odiochieng' ni makawuono odiochieng' manyoro jatelo mochung' ne weche mag nyiepo kata procurement Wilson Bet kod nyawadgi mochung' ne weche mag dongruoge mag mbalariany mano Moses Kipkulei ne ochopo e nyim mano e nyim EACC bade ma Eldoret kama oting'o nyaka jotelo mamoko moting'o chief accountant mano Egla Samoei mabende ne ochopo kar kan jotelo adek duto mag sikul kata mbalariany ma Moi ochopo marange kacha ite mar aboro nyakoro mojwang' kisome kendo dhiro thuolo marange kae manitiere sigana mara Gachagua kod jogi iwacho ni en ang'o miyo gin gi ok gi wuok oko ahinya mano mara rakore koda jalup jatend piny Kenya mano Kithure Kindiki iwacho ni why Gachagua allies are avoiding all out war against Kindiki giwacho ni kata kodoko ni okwayie gi chenro manotimore mar thicho Gachagua oko to ma chung' marwa iwacho ni ok giwuok oko apiaya ni wan koro wuok oko mano mara goyo Kindiki lweny mano kama gintiere kar kacha mano mondo mi gineni gisudo e yo makare kaka oganda achiel mano weche mantiere kar kanyo madhi bedo kata kawaluoni achiel kachiel nitiere oganda mamoko bende mantiere kar ka ite marariya dhido thuolo mar mondo mi akoni ni ginto gin weche mage mantiere kar kae iwacho ni sectors mopogore opogore bende sani ywak mano mana kaka nosekoni kanyo kaka omiye pek odiochieng' ni ma kawuono nitiere kama chielo kae ma bende iwacho ni forget flights SGR makoro ji dhi tiyo ka ji ochomo Mombasa ma omi pek nyakora Mogejwang' e ite ma iye kar ka e ite mar abiriyo mano iwacho ni forget flights it is SGR for legislators going to Mombasa for games tuke mago mag East Africa ibago Mombasa kama Moses Wetangula bende koro sichiwo siem ne jod bura kama gidhi bedo ka giyiedho gidhi bedo mana ka gitiyo gang'o gidhi bedo ka gitiyo mana gi SGR mano ka gintiere kar kanyo mondo mi girang ni gibiro e yo machal nade nitiere weche mamoko bende ma jod bura olose kar kanyo wanya yudo iteno mar abiriyo mano kama gintiere wacho ni tough sanctions wayudgi ane kar kae wacho ni gin gik mage maponono koro ilieko ka dipo ni jaod bura oluongi e od bura to ok idhi wacho ni senators bende ma ochung' ne weche gi duto wacho ni ka en luong ma iluongi mondo mi odadhogi kata openji penjo en mar gino madhi konyo kacha jopiny ng'eyo kama gigi duto dhi bedo kacha ka chome iwacho ni jood bura osebedo ka luongoga onyo bedo gavana jatend migawo kata jood bura mamoko kata jotelo e bede migepe moko mag sirkal to gichopi nitiere paro mar chik ma bende koro nitiere e od bura mano mar neno kanyo ni nitiere fine midhi bed ka imiyi mano mantiere kind 500,000 nyaka 2,000,000 migoyi kacha ka dipo ni oluongi to kichopo mana mondo mi bende owinji mano kantiere kar kacha kendo mano dhi bedo kacha ka iluwe e yo makare kod sirkal kata bede migepe mamoko mochung' ne choko gope miwacho ni death summary mano mantiere kar kacha iwacho ni ibedo kanyo gi thuolo machal nade kaka chenro onego bed ni obi paro ni en mochwal kod senator ma Vihiga Godfrey Osotsi mabende wacho kar kani onego bed ni ichiwo ler mathoth ni intiere kanye ka oluongi kata kama intiere ka poni ok inyal chopo mondo mi orangi wacho ni ibro dwarore mar mondo mi inyis ler mathoth kama intie gimomiyo kichopo kadipo ni kichopo mano onego bed ni ichiwo ler ndalo 14 motelo ne chenro makamano mano mantiere kar kacha ka maximum fine en 2,000,000 penjo maduong' mantie kae ni ma ibiro konyo koso biro keto gi
kama chal nade. Mago weche mamoko ma pontiere kar ka ng'eni ang' wayudo thuolo mano mar rango gazeti kinde mabiro kar ka kaachiel koda ka mamoko. Nitiere ite mar 12 ite mar 12 nyakoro Ramogi Jwang' kae mantiere sigana madani mondo mi wamul iwacho ni ero poor states want money with no strings attached. Mane e kama jatelo kata jotelo mowuok Afrika mochopo e romo mano mar COP29 koro dwaro mondo mi omenda gi ochopi kendo mi pinje gi kaka dwaro kendo ketnegi obadho mora mora kata gima nyalo chungo gi kata nyalo tamo gi mano ka gintiere kar ka chenro madhi nyime e piny mar Azerbaijan e boma ma Baku ma bende igeno kata ni gik mathoth bedo kata ka ilosi. Wacho ni COP29 en COP kata romo mano marango omenda ma inyalo yudi kaluwore kod lokruok mar kor lwasi kata racho kor lwasi. Nyakoro Ramogi Jwang' mana mondo mi wapar odiochieng' manyoro ne en International Men's Day. Jogo manokoyudo thuolo mar bedo e nyasi machalo kamano gidhi bedo kanyo ka irange nade mano kama gintiere. Mae sigana mantie kar kanyo kod Ramogi Jwang' ma en jatend migawo mochung' ne weche mag alwora kaachiel koda ka lokruok mar kor lwasi, futo mar kor lwasi kod mwandu mopogore opogore medore. Iwacho natural resources mano ma pinyno mar Gambia oloso kanyo e romono mano madhi nyime Baku, Azerbaijan ma bende okelo kanyakla pinje mopogore opogore. Ka bende nyakoro Ramogi Jwang' mane wach mantie kama medo luoni wacho ni en weche go mag finance kata yudo omenda kaluwore kod romo madhi nyime ne libero kata ka yude yo machal nade. Odhe ni ite mar 15 kanyo mantie sigana machielo ma bende otenore kod chal mar wach kanyo madhi tieke godo kaeto ang' warange ni NHIF wila N gi S osekelo tabu nikech koro en chif oruombore piny nitiere en chamani gigolo gidaketo eni kumoro gimoke wiye kona gimineno kar ka. Iwacho ni obedo mapek ahinya golo N ni mondo replace gi S mondo obed kata chif. Mane wach mantiere kar kanyo achiel kachiel mano ka wamedo luogi mano kama ntiere kar kanyo koro Ramogi Jwang' inyanene yo machalade ngasni chalni en ng'ama nigi tipo mar jatend piny Kenya otamo loso to gik moko liero te gik moko beda aoyaye. Nyakoro Ramogi Jwang' weche thoth ahinya mokiro ni kar kanyo. Kata kamano nyoro Kenya owuok amodhi nono gi tim mar Namibia kendo koro onge kama gidhiye. Nitiere outbreak machielo ma bende ne Rwanda oyudo mana mondo mi akoni kani jogi ma qualify gi ginto gin jok mage asom ne soma mana mapiyo gazet mar The Standard ondike chien kanyo mogik. Iwacho ni kata kane Tanzania bende ne oyudo loch margi gol 1-0 kendo koro gimbe gidonjo Nations Cup mano kama gidhi bedo kar kacha mano ka giyude kanya achiel kachiel. Rwanda bende oyudo buok margi mano kama koro ok gidhiru thuolo mar sudo mano kata ka gintiere kar kanyo ka gintiere tuke ma kama gidhi baga Morocco. Nyakoro Ramogi Jwang' kendo nyaka sani timbe ma osechopo e tielogi mago mag donjo e tuke ma kamagi ineno kanyo tebo ite mokwongo kata kar kae kako ondike ero mano kama gintiere tuke gi obago odiochieng' manyoro e pinyno mar Afrika ma milambo. Wacho ni rem ma ok watugo tuke gi pachoka osekelo midhiero. Not playing at home cost a slot mano kama gintiere mano captain machon mar Harambee Stars oloso. Jogo moqualify group A en Comoros kod Tunisia ma jok moqualify ne AFCON 2025 ka group B Morocco mago host agitieko kanyo namba 1 ginoge tugo moro amora mane giwito ne giyudo loch te mano kama gintiere mano points magi mane giyudo te 18 kendo giqualify. Gabon tiere kar kanyo Egypt qualify, Nigeria kod Benin qualify kaka machielo Algeria kod Equatorial Guinea
bende o qualify. Group F, Angola kod Sudan ne o qualify. Ka Group G, Zambia kod Ivory Coast bende o qualify tuke makamago mag AFCON. DR Congo o qualify kachal kod ka Tanzania, ka Mali kod Mali Group I o qualify. Ka Cameroon, Zimbabwe o qualify. Kenya otieko namba deke. Group makamano ka Namibia otieko namba 4. Group K, South Africa o qualify kod Uganda, Congo kod South Sudan otieko thuolo mar 3 kod 4 kaka gilore. Senegal kod Burkina Faso qualify. Group L, ka Burundi kod Malawi otieko namba 3 kod mano mar 4 kod moge jwang'wane makelo e giko aduoga kod twak mano mar rupiny ka warango chal rang'iny mag somo antiere kae kod wenda ariyo. Dr. Agnes Salome Awuor, japuonj e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology, kachal kod ka Peter Osumba ma en jatelo e weche mag somo mano e mano e mbalariany no mano ma Zitek University. Wantiere kod ka en registrar ma beno dhi bedo godo ka chira rang'iny mag somo gito gichal ganade mano kama dhi bedo karka. Kik dhi mabor, aduogo bang' yo masani. Umepanga matumizi ya hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nitaiboost. Ndio hivyo sasa, ndio check yako. Yes. Unazambia nini watu nyumbani juu ya story? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia wajipange. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotije wa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony, to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembe wa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Burachiel. Royal Mabati Factory. Excellence redefined. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Wakelonu chenro mar tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ng'inja the Entertainer kod DJ Smollett. En miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma.
Chieng' ngeso ka ngeso chakre sa 11:30 odhiambo nyaka sa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wote wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Tugo koro eka iye ochacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacham. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let te jiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano kahero joma hero walo. Ano kahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno, mana e Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir moro. Okay. Den gir radhi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Oyawre nyakura Mugejwang' kendo machiegni wantiere karka wadarangane chal mar wach e wechegi mag somo ahinya kama wantiere karka kawuono wadhi bedo ka warango chal rang'iny mar somo kata quality to chal nade nyakura Mugejwang'. Kirango achiel kachiel ni piny Kenya nitiere kod mbalariany mathoth kendo wadhi bedo ka warange e rang'iny ma kamano. Kawuono nitiere ka gimor ni mar wadhi bedo ka watwak gigo machiegni ahinya koda od chunywa kendo weche mag somo kaka oganda kendo wagane mbaka ni kod jolony man godo e studio okinyi ma kawuono. Mano kama dhi bedo kod kachiel warangi kendo wabeda ni kod ng'eyo ni piny Kenya to wachung' kama chal nade ka wantiere kodu kar kachiel. Adhi bedo kae koda japuonj e mbalariany ma Jaramogi Odinga University of Science and Technology kata JUST bade mabondo mano Dr. Agnes Salome
Awuor ma bende wadhi bedo kod rekod achiel kachiel okinyi ma kawuono e yor lony manyasani mar Zoom mondo mi okonwa ne chal mar wach kama entiere. Ka wayudo thuolo mar yude wang'wa kile achiel kachiel e studio kaka mondo mi walosi. Kamachielo antiere kae kod jatelo e weche mag somo kata registrar e weche mag somo kata mag jopuonjre bende mbalariany ma Zitek ma bende dhi bedo kwa twak godo achiel kachiel. En osechopo e studio ka kendo nachak mana kode omoswa okonwa ni nolal kure to nyaka sani weche yeyo machal nade. Peter Sumba oyawre kendo machiegni. Erokamano Cleophas, duoko erokamano kuom lunga studio kendo ageno ni wabiro mbako maber kendo yawo nyikwara mogi duto ni oyawre to donjure twak. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Nitie chiedh nade mathoth nyakwara mogi joma osebedo kae ka timore kendo wasebedo ka warangogi kata e gazet odiochieng' ma kawuono wawinjogi. Nitie mbalariany achiel madani ang' wachak godo ang'eni kata ka nitie japuonj ma Zitek en gimoro monyalo somonwa paro kata ywak ma jopuonjre manya bedo ni chiwo. Sigana mwana winjo ka sani nyakwara mogi jwang' nolosnwa kanyo kod jafwambo wadwa mano e Finya Kidi kendo ne wawinja ne midhiero ma jopuonjre osebedo kae ka kadhe to warangane ka rang'eny ni nyalo chopo kure ka dipo ni kit somo obedo kama e mbalariany. Inono kendo kwe kapisoko. Kombe Oluo ranyisi mar lek mochung'. E skund thieth, jopuonjre manodonjo kae ka nigi geno mar yudo tiegruok makare nigi kuyo ahinya. Pek mar koso somo kaluwore gi ng'anyo ma kinde ka kinde ochungo lekgi. Lindegwa manoyudo grade mar A tok penj mar KCSE kachiel gi jowetege mamoko ne nigi mor mokadho mar riwore gi mbalariany ni. I still remember the joy that everyone had because I was top in Nyandarua County. So I was called by Equity Bank to go and work there as the top girl. So it was a very big celebration. Yeah. It's been long. We joined the school in October 2016. So this is our 9th year. We've done already our 8 years. Kaluwore kod ng'anyo mosedhi nyime kuom thuolo malach, moko kuom jopuonjre osewuok skul kama moko to koro somo kigin gi paro mar ni chenro mag mbalariany no biro dok makare machiegni. It has been very tiring. It has been draining in every way. We're physically drained. We're mentally, emotionally drained. We're financially drained at this point. It's been a very, very long stay for us. We came with very lofty ambitions. For me, I wanted to be a neuro-ophthalmic surgeon, which is a subspecialty in ophthalmology. And the dream, we don't want to give up on our dreams because we are very strong. Ne jopuonjregi odiochieng' kodiochieng' gitemo matek mar chopo lek margi mar ni ok ginyal chako tich kaka lakteche nyaka kanyo masidhgi ma giyudo boke mar tich tok tiegruok kuom higa achiel kendo. Their first day in the campuses, those are people who, while we were joining campus, they were in class 4. So when I go back home, you know, this bright student who topped the district, they think that sort of medical school has become hard for me, and I've repeated quite a number of times. The notion out there is, first of all, maybe I dropped school, or I have decided to do other things apart from what I'm supposed to do in school, but that is not the case. We have just been delayed by this institution and the country at large. We are your children. We didn't want to be here. I mean, we're all bright people. We deserve better. And, I mean, we cannot do anything as students, but they can actually get us back to class because that's what we really want. We are actually frustrated of staying here for that long. Som jopuonjrego noroch kod tuo mar COVID-19, ng'anyo mar lakteche e bwo riwruok mar KMPDU kod kar thieth mar Moi Teaching and Referral Hospital. But there are those who have severe mental issues. Stress has affected many of our students. In fact, like the 6th year medical students, last week they were undergoing a therapy by our colleagues in MTRH. Finya Kidi, Ramogi TV. Mano chal mar wach to wacho ni en gimoro malit ahinya higni 9. Mbalariany ma Moi ondiko oboke ka gilero gimomiyo higni 9 osebedo. Kata kamano
mane kama wayudore kaka oganda winjo kaka nyadendi no yuwa kanyo e skul mokwongo paro kaka jal mantiere e sekta mar somo kata e mbalariany Peter Osumba oketi kama chal nade? Erokamano Cleophas. King'iyo nyithindo ywak kamano nikech onge gima ginyalo timo, en wach malit ahinya. En wach malit nikech magi jasomo kokalo to en mor mar nyathi to gi jonyuol to gi in fact piny ngima mondo odhi e university to kendo geno ket kuome maduong'. Asto kwang'iyo jasomo kochopoga odonjo ka en gi mor sana. Kochopo kiwango ma higa mar adek ka en gima somo manonego bed ni kawo higa 4, iyudo ni osechako jony. Ma seche ma koro chopo ni koro tieko cha, pache ni oko, pache onge skul. Koro ka ng'ato bet higni mang'eny go kata kineno koro ena kanyo chunye gi wach somo no be koro kethore. To gimarach koro ranyisi mwang'iso kata nyithindo moko pod somo bang'e, sani nyithindo timo penj, to wang'eyo ni kiwango maduong' ma nyithindo dwaro ga en mondo bed kata daktari. To ka koro gineno kama timre nyalo miyo gisinyor. Koro aparo ni nitie gik mwanya timo kaka nyithindo gi nie mbalariany mar sirkal, to mbalariany nitie mang'eny e pinywa kae. Koro aparo kochopo ni mokwongo en temo loso mondo nyithindo gi odhi nyime, to kotamre ahinya to nyithindo konego bed ni ema koro winjo pek mar tayo mbalariany moloyo jok mantie kaka sirkal to gi jopuonj to gi jok mochung' ne mbalariany. Koro nyithindo gi inya kata kawgi to otergi e mbalariany mondo gitieki, iluongo ni transfer, nikech duol mar KUPS tema noketo gi kanyo, tema keto moko ka kanyo. Koro aparo ni mano gima onya timo ka bed ni ochopo kama koro tek kabisa molo ni nyithindo bedo higni 9. Yeah. Kamano nitiere ang'e watamo loso weche mag tudruok kod Dr. Agnes Salome. To ka wanyalo penjore, en ang'o ma kata koth ma kama chako gowa kaka oganda kure? Sirkal nigi chenro mano mar daro kendo mar dwaro ni jopuonjre duto donji mokadho odonje mbalariany kata kuonde tiegruok mamoko mantiere. To dipani ma achiedh nade maponono nitiere nikech mbalariany mag ji giwegi kaka Zitek ok wawinj ka nitiere changamoto machalo kamae, to wawinjo gimane e mbalariany mag sirkal dipo ni opek kata otek ahinya e chenro gi mag tayo kuonde tiegruok. Erokamano Cleophas. Iwacho adier ni ng'enyne chandruok ma kama wajaneno ga mane mbalariany mar sirkal nikech tayo mbalariany, pogruok nitie tayo mbalariany nikech onego bed ni nitie chenro makare maketo nyithindo somo mar nyithindo mbele moloyo gimoro amora. Koro mondo wachop kae, ineno kanyo wach kacha kane mbalariany nowacho ni gisebedo ka jopuonj moko dhi e gomo. Koro magi gik mabe osemiyo bende gilewo seche moko, to mago gik minyalo losi. Koro mbalariany magi giwegi kaka koro kawacho Zitek, ka nyathi odonjo, ka waromo gi nyithindo mokwongo gimiluongo ni orientation ma koro inyiso gi kaka ngima ma university biro bedo. Nyathi ka nyathi modonjo inyise chieng' mobiro tieke, nikech wan ga gi aluongo ni graduation achiel week mar 2 mar dwe mar Novemba. Koro wang'eyo kidonjo ni biro timo kata certificate kata diploma kata in ja degree, inyisi ni biro tieko kama bas. Koro ing'eyo kama ibiro tieke, koro ichako tiyo kanya. Then e kinde kae nitie chenro madhiri ma hakikisha ni ichopo kanyo e seche midware, nikech gini chakre ka nyithindo odonjo, maybe puonjo chakre molewo, nyithindo korem, to nyithindo maybe rem. Koro mago be gik minyalo geng'. Hakikisha ni nyithindo dhi e klas,
nyithindo somo, jopuonjre go ka penjo chopo to gitimo pej to gisudo mbele. Nikech nitie gik mang'eny matimre e mbalariany. Koro itema konyogi. Jomoko be nitie ma wigi ni oko, maybe gisechako tije moko, biashara moko kama, ichaki iketogi, idwaro kaka iketogi e laini. Bang' Covid ne ochopo kama koro kata nyathi seche moko onge kaka yud pesa machulo godo fees mare. Koro orango tich oko. Koro gima watimo, wagoli kore klas to waketie e somo mar mbui mondo ibend dhi nyime, onge kama igogo break. Koro ng'enyne en tayo mbalariany nikech gigi mondo chop kama gichopeni, ji ne nitie manochung' ne wechegi, to ne ginyalo dwaro rieko chon mondo nyithindo kik winj pek. Donge ing'eyo kata ot, ka une ot, janyuol mama gi baba, inyalo yudo ni seche moko gin gi weche matek malich, but nyithindo chiemo to kendo nyithindo dak to dhi maber. Koro paro mayot kama ne waparo nego bed ni joma tayo mbalariany ka wan wabedogo to kendo wamako lwet nyithindogi. Nikech fees to gichulo achula kaka gichulo mbalariany mar sirikal, kaka gichulo jogiwegi. In fact, jogiwegi onge pesa moro ma wachako wayudo kendo ma sirikal chiwo. Koro nyiso ni gima jo kisungu luongo ni efficiency, tayo gik moko makare ema onego bed ni waketo pesa. Erokamano ahinya. Nitiere paro mano mar sirikal kokalo kuom jod bura ma imedo chwal kendo imedo dhir mondo mi okaw courses mag diploma kod mago mag certificate oduok gi nyaka e colleges kata TVETs kama gintiere mondo kik gibed e mbalariany. Paro ma kama ka yude odhi keto rang'iny bedo kama chal nade? Erokamano. Paro ma kamano ok anyal wacho ni norach, to be ok anyal wacho ni ober. Pod wang'iye nikech en gima nyien. Aneno ni chutho mbalariany ka machon kata ging'iyo pinje maoko kata sani, ne sana ne en jok mabiro timo degree ka dhi nyime. Nikech nonego bed ni puonjo dhi nyime to gi nonro miluongo ni research be dhi nyime. To gi rieko moseyud kaluwore gi nonro gi research go iduogi kelo kuonde ma ji odake to gi kata chenro mag sirikal mondo dongruok omedre. Koro inyalo paro bang'e kanyo ni ne nitie chopo kama joma dhi university ni yudo katin to gik moko to nitie, resources to nitie, ema ne koro wach diploma gi wobire to kendo ne rang'iny nolorore nikech nyaka ni yud mana C+ eka mondo idonje mbalariany. To koro noyawo ne ji gima jo kisungu luongo ni access mondo koro ji odhi nyime gi yor mbalariany no. Koro ka bed ni asto be nokonyo, iyudo kokonyo mbalariany kata ka koro nikech iyudo ka joma ne somo diploma go ok migi pesa moro mar sirikal ma help cha. Koro ka gichudo to giyudo kaka mbalariany be chako medo go gigo magin go mag tayo mbalariany ma sungulo resources. Koro aparo ka chenro bedo maler, to wanyalo ng'iyo ni to nitie gima gik mawacho ni nonego bed mbalariany timogi. Nitie kaka ka bed ni pod gibin gi diploma gi to mono gi timo. Koso nitie kaka ka ogol gi moduog gi kocha to koro mbalariany biro dong' kochung' ng'iyo digri to gibiro tayo maber moingo kaka gitimre. Nikech chutho iyudo ni gimoro waluongo ni progression ma koro kata kiwacho ni karo mbalariany ma dhi tek ka chiso mar nyisi kidonjo certificate kane ionge nyalo mar donjo e diploma titieko mano tibiro e diploma. Kibiro e diploma tiyudo nikech ma program ni nitie kaka nolose mondo donjre gi diploma ni, imiyi gima iluongo ni exemption. Koro ichikori idonjo kata e yatu to kitieko kanyo ichako ichikori idonjo e degree kendo e yatu. Koro nomiyo bende idhi piyo to ichako somo giri midwa somo mbalariany no chon gi piny ka. Koro nomiyo idho got maber kamae. Koro duto chutho to chenro moro ma sirikal biro bedogo kolose maber kata kobet kocha kata kobet e university to pod ber nitie. Wadano ranga kama chielo bende mantiere kar kae. Nitie weche mag loso lai mag somo mondo mi olure kod dwaro
mar chiro masani kata market mantiere. Bende nyalo wacho ne adier programs ma bedo offered e universities sani kwa rango rate mar unemployment mantiere e piny Kenya kata nok mag tije. Bende nyalo wacho ni programs gin moko manyalo miyo japuonjre ka owuok to nigi thuolo mar loso tije mamoko koso oyud thuolo mano mar loso tije no wuon kata ondikre no wuon kar loso ne jok moko tije. Erokamano Cleophas. Anyalo wacho ni ng'enyne chenro kata somo ma wan go mbalariany gidonjore gi gigo ma jotich dwarore e tich kata dwarore e ohala gi wuon. Lakini nitie moko ma bende aseyo nikech seche moko iyudo ka mano en gima waseneno miyudo ka department moro nyalo neno ni wan gi jok manosomo gini koro kata gini nosewuok e chiro to pod nyaka gilos magi program cha nikech gibiro timo ang'o ka gigole. Koro gikaelago bende iyudo ni miyo seche moko mbalariany puonjo gimoro ma ok odonjore, lakini king'iyo chenro moketnwa gi duol matayo university miluongo ni Commission for University Education, idwaro ni kata ka en degree bang' higni 4 onego ing'iye kendo, onego hike kendo kaluwore gi rieko to kod gigo ma osebedo kadhi nyime kuma onego bed ni nyithindo gi tiye mondo imedo piagogi, imedo piagi bang' higa 4 ka 4. Koro seche moko bende iyudo mbalariany nyalo bedo ma ka ok obedo ka timo gigi ka dwarre, lakini ng'enygi to iyudo ka mbalariany timo mano nikech duol ma ochung' ne university bende cheko ni to watimo kaka onego bed ni watimo. To sana ing'e ni gima nyalo jiwo ni mbalariany onego bed ni bedo gi ogirimiti gi kuonde tich kendo kuonde lony moko to kod kuonde ohala. Mane kaka giyudo rieko to kendo giyudo paro ma gidhigo nyime. Kiyiena achiwa ranyisi moro ka ni sani waiko somo mar nursing to iyudo ka pinje molony tinde gitimo gimoro iluongo ni tele medicine ma watiyo gi yor mbui to kod yore masani mar chiwo tich o chiwo kony mar nursing no. Koro mage gik ma koro wamede iye kanyo. Dong ineno kaka nyithiwa sani dhi oko sana area mar nursing no. En ang'o ma timore Amerika ma nyathini kosomo ka to miyo nyalo dhi timo tijno to kata ka en Kenya waka en ang'o, en chumbi mane mwanya mede momiyo nyathini kodonjo industry kata kodonjo kuma onego bed otiye to yudo kodonjore kendo yudo kokelo paro manyien nikech jomo ndike monego bed ni kelo paro manyien mamiyo ji dhi nyime. Koro anya wacho ni mano nitie oketnwa kiwango monego watim, koro jomoko time, maybe jomoko pok ochopo matin. To bende woni kembe gi osetemo makare mar rango nikech wacho ni iwuok e mbalariany ibiro e tich to gima itimo ni opogore ahinya kod gima ni somo. Kata yudo tich e sekta mane ok isomo. Kata yudo tich e sekta misomo to yogi kod lony madwarore. Ma ng'ato penjre ni to ng'ani bende owuok e mbalariany ma Moi manong'e kod weche mag fwambo, bende owuok e mbalariany ma Zitek manong'e kod weche mag tudruok kod lony manyasani kata weche mamoko bende mag fwambo kod keyo. Itimo gi yo machal nade tudruok ma kamagi nikech rango kacha mokwongo ni rango weche mag internship kod mago mantiere bende lwasi ne oseloso makare mondo kembe gi otudre kod kuonde tiegruok mondo mi giyudi mana kaka ne lero kinde mokwongo. Erokamano ahinya. Nitie tudruok mosebedo lakini gimiwachono sana ochakre gimoro mane watwake ka chien kacha ma kane nyithindo timo KCSE kwa wacho ni ng'eyo ni nyathini to tekone ni komane nikech nitie kaka mich mane Nyasaye omiyi bro yuayi kati tim mana gimoro tiyudo ka mich cha luongi kaka koro anya wacho Cleophas ka notimo chemistry to mich mano miye ne en malendo
koro iwinjo ka kidonjo kama itime lendo tiwinjo kiyangori kendo iwinjo kimor kendo itiyo kabisa. Koro ochakre kanyo ng'iyo ni nyithindo josomo sama donje mbalariany bende gitimo gigo molure kodgi. Koso wa maka wach cut off chama nyathi ok nya timo gimo odonjogo. Koro kolu apano nego ang'i mbele kanyo komedore gi wach mar ni cut off ni mar kiwango michope gi max ni onego bed ni wang'iyo bed to talanta mane ma in go to mane gima CBC timo makwa time maber. Sama nyathi tieko senior school to ng'e maber ni an adwa timo ma kimape maber to ineno kodhi nyime piyo kendo gino miyo nyathi jasomo yudo tich piyo sana kotieko. Koro kaduoge penjo ni en ni kalure gi kaka aneno katimore joma ndiko ji anyalo kisungu luongo ni industry oyie mondo giti gi kuonde somo. To mano chakre ka sama koro uloso chenro mar somo ma kisungu luongo ni curriculum. Luonguru jogi mondo gimo luongo ni commission dwarowa emomiyo ang'isi duol matayo university oketo chike piny en ma ka waluwogi to wabodhi maber. Waluongo gima waluongo ni stakeholder, jogo mani mochung' e duolno kata mochung' gi tijno to biro to miyowa pachgi ni losru kama sani piny dhi korie kama. Koro kitimo kamano aneno ka kitimo kamano to yot sana mondo nyathi kowuok kanyo to donjo kama gino nyalo konye. In fact sama watimo gani sama koro iluongo kamano to uloso agreement moro matin kendo mar ni mondo gikaw nyithindu sama koro osetieko mondo koro ing'eni kokikaw to wachako gi miluongo na attachment cha. Koro ka noiko nyathi maber mano ko lure ka university noiko nyathi maber to owuok e attachment iwacho ni we koro wakete gimoro miluongo kendo ni internship makoro otimo matin imiye gimo matin to pod oendelea gi puonjruok kowuok kanyo to koro donjo direct. Koro lakini pod ok watime ahinya king'iyo mbalariany duto mani Kenya ka to gi kuonde ndiko ji. Anya wacho ni onego bed ni wamedo time, onego bed ni kambi ka kambi mantie Kenya ka to kata mani oko nikech tinde wan gi mbui matudruok oketo koke e mbalariany. Kendo nyithindo mawuok kanyo nigi tiegruok to nigi winjo mar gima dwarore oko nikech en gima lit ahinya ka ng'ato otiegore ni en odwa timo kata wawach ni odwa timo puonj lakini kochope klas to onge gimotimo. Koro mano nyiso ni tie ng'ikruok e yor mar ikruok. Koro wanyalo jiwore eriano. Kata rem mantiere kar kae nitiere weche mwawacho ni mwandu ma itiyo godo kata gigo ma itiyo godo e jiwo somo manyalo kata ni infrastructure kod resources moko ma bende onego bed ni nitiere kata ka chopo yo makare ka waloso weche mag libraries, laboratories, facilities mantiere ka mondo mi support quality education ni. Nitie gwenge moko maonge kode nyathi ok rom gi kompyuta nyaka donje university to bende nako de university mano bende mane rang'iny mamalo dhi thuolo maneno kompyuta ni kata mar mondo mi oti kode. Iwacho ni digital divide kinde montie sani mondo mi obera ni chenro mag somo onego time yo machal nade mondo mi jok madayudo thuolo mano mar twak kata mar timo gigi achiel kachiel resources gi kata infrastructure oket gi line manyime. Erokamano kaming'ikono kama anya wacho ni ng'eny mbalariany osebedo ka thuthni nikech inyalo paro ka jatend piny Uhuru Kenyatta e higa 2016 noyawo ni nyithindo koro inyalo kete mbalariany mar sirikal gi mbalariany mar gigi giwegi nikech nyithindo ne ng'eny madwaro somo lakini wadiyogi ka lure gi wach mar kalo. Koro kane gidonjo to bende king'iyo kaka wasebedo kwa timo kuom joma tieko mbalariany tieko high school gisebedo ka gimedre lakini iyudo ka mbalariany moko osebedo ka medo gigi majiwo somo ma iluongo ni resources gi. Koro nyathi nie class to gin ji 500 lakini class nolos mondo kaw ji 200. Jomoko ka winjo mana kata ka japuonj olungo wach penjo mana nyawadgi to ang'o ma ji nyiero nikech en oko mar class. Koro gisebedo ka gido oko to gigi ok yot. Anya paro ka
jo tiegrewa masomo weche lendo kane wa medo koro gik waluongo ni gik equipment gi ang'e ni ibro yie koda ni mondi puonj jalendo equipment matin moro ma idwa no ohingo mana phone simba ni matin iyudo ka en kata $2 million kidhi kate e pichni kamera gi iyudo kata ka en $4 million to koro mago miyo bedo ng'ikruok to mano sana en gimoro achiel ma balariany osebedo ka ok tim maber. Iyudo ka ipuonjo daktari to onge gigo ma oromo mamiyo gitimo go gimiluongo ni practical. Koro mago be area monego bed ni wajiwore. Kamano, adani mak parongi kanyo sa dakika 40 tok sa chiel mar okinyi wakawiyo masani ka waduogo nyakoro moge jwang' pod wantiere ka kod wenda wamedo loso weche mag tudruok kod Dr. Agnes Salome ka wayudo makara wayudo kata yor simu mondo wayudo ne pache bende chenro makama kik idhi mabor. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Apani en giwuoyi no. Mane gimomiyo nosi mosimbe sani. Anu. Hello. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Akiinua hakuna takaye nishusha, akibariki hakuna takaye laani, akikubali hakuna takaye Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*447#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu.
Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendo idwa hewe kendo iriambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying no ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ng'eno wono sipi mabeyo. Lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Nyakwar mag joma machiegni pod wantiere kar ka wamedo rango chal rang'iny mar somo, wantiere kae kod wenda mabende waluwo twak achiel kachiel ka Musa Obaro Nam wacho ma wuoda lego Tingwang'i awinjo twak e yo makare. Erokamano ahinya wan kodi kanyakla e twak kae ma wuod Kokuro Awendo ma Jojo Penda. Erokamano ahinya Lilianto Dioctopizo neno waka entiere gi Dhurai 45. Erokamano ahinya ka entiere kar kae wacho ni Nicoloct kendo nyaka giko. Robert Uko Jawelding neno waka entiere Kisumu. Erokamano ahinya kuom ote mari kanyo. Ka achiel koda ka Ruth Netiyo Chieng' wacho ni tinde thoth rowere somo kos moro mondo oyud pesa to passion gionge go, alafu gionge experience. Sani owinjo bed ni indiki kaluwore gi talent mari. Penjna wendo ni ponono ni ng'ato nigi lony e tich moro kendo nyalo time perfectly to ok osome, owinjo tim nang'o mondo aluwo twak kano moja inako. Wacho ni anuni penjono kendo penjna wendo ni ponono ng'ato nigi lony e tich moro kendo nyalo time perfectly to ok osome, owinjo tim nang'o mondi oleno luwo twak ka entiere umoja inako. Yena mondo ngachak gi ote mar Ruth Netiyo Chieng' kaeto bang'e madhi kod penjo mamoko e twak kinyalo duoko penjo makamano mondi Peter. Okay, erokamano ahinya. Anyalo wacho ni ayie kode. Anyalo wacho ni kineno kitimo gimoro maber to pok isome. Duol ma iluongo ni Kenya National Qualification Authority oyie ni koro giri misetimono olosne structure ma inyalo miye test, itimo nie test asto koro inyalo mi itiegi, imedo tiegi matin nikech imedo rieko lony ma in go no gi rieko ni imedo tiegi matin asto mi barua manyiso ni koro itiegori. To king'iyo kata NITA nigi pango ma kata kibedo mechanic tidwa ni koro imed lony matindo mondo ibede gi barua, nikech iyudo ka seche moko idwa ni mondo koro ikaw tije moko malong'o kata tenda moro mondo iketi to gidwa ni mondo inyisi to lony ni en mane. To nikech barupe ni ibiro bedo pod ok ibiro bedo gi nafas mar chopo kacha, nikech chopo en nafas mar ariyo, koro ichiwo barua ma in go ni. Koro NITA iluongo ni trade test, ginya timo ni trade test kata ka bed mana ni ok iwinj Kisungu to inyalo time kata e dhou
ma mi stress mi kal. Koro ma nitie nafas ma kamano. Inyalo mede ta nyanya jiwe ni kimedo yudo tiegruok miyudo barua tiyudo kamano yawni dhoudi moko. Yes. Ero kamano ahinya. Nyakoro mo jowa koni wantiere kod wendo machielo wantiere kaka Dr. Salome. Mano Dr. Agnes Salome, mano japuonje mbalariany ma Jaramogi Odinga University of Science and Technology. Mano ka wantiere kode achiel kachiel. Adani mondo mi arwake twak weche mag tudruok obedo mapek ahinya ka wantiere karka. Daktari, oyawre kendo machiegni Ramogi TV ka warango rang'iny mar somo ta mbalariany ochal nade nyaka sani ka inyalo pime kata miye maksi oyawre ahinya oyawre ahinya kilo ago mos an Busia border coronet team wantie shida wantie Ero kamano daktari podi ng'adori network ma Busia chalni ok dhi yieni wagoni simu winjane pachi kachiel kachiel sani ka mondo losane yor simu imiwane paro kotenore kod chenro mantiere godo sani kae ng'eni jowa temo kar nyalo gi mondo mi watudre kodi e yor simu koro achiel kachiel sani ka wawinji mar mondo mi kimako simu makamano to walos kodi ka mana ka wantiere kodi e studio marwa karka kamano nyakoro moge jwang wamedo nono chal mar wach ni gigi to gin e yo machal nade kapok ayudo Daktari Agnes Salome Peter Sumba ka wantiere kod mondo rang'iny obed e yo makare japuonjre onego bed ni mach kwan mag klese mantie materials magitiyo godo equipment magitiyo godo karka koso onego bed ni time yo machal nade rationi joma onego bed ni range mondo neni adieri japuonjre ok odhi kacha to githung'ore kata gibedo gi dhung'ruok moro manyalo miyo kit somo ok bed moro malong'o. Erokamano Cleophas. Kachako gi chenro moketi awacho nitie chenro moketi manyiso gimonego bed ni watimo to kete gi duol ma otayo mbalariany te Kenya ka miluongo ni Commission for University Education. Ochako gi gigo ma onego bed ni itiyogo kitenogo somo ma kanye makoro wach mar ni to klas mantie oromo nyithindo klas opimnwa koda ni klas marom kama onego bed ni kawo nyithindo marom kama. Ka en lab owach ni kuonde lab onego bed ni bedo marom kama gi nyithindo makama ema nyalo bedo ei labni. Kochopo korka wach mar jopuonj duolno wacho ni kuom nyithindo makama jopuonjre makama onego bed ni bedo gi japuonj makama. Mago gik moketi. Kochopo kar ma ineno chakre mana gi donjo gin be mane giwacho ni mondo nyathi odonj mondo tim degree onego bed ni en gi C+. Mane gin lakini gin giketonwa kiwango ma piny moko onego bed ni ng'ato dhi e bwoye lakini mbalariany nyalo medo mbele. Emomiyo ineno ka kata ka noket ni wan C+, tiyudo ka seche moko idwaro mana maybe B ekichope kiwango moro. Koro mago gimo kelnwa to mago keti ni rang'iny go keti ni gin gi mondo gibed ga diye ni nyathi mowuok long'o. Iwacho ni kata ka gin nyithindo masomo gik madwaro gigo ma kisungu luongo ni equipment. Iwacho ni kuom nyithindo jopuonjre kama onego bed ni wamiyogi kamera makama. Mago gik ma oketi. Kuom somo kiyudo kata ni in gi waluonge ni semester ma chakore seche mopogore opogore moko chakre Januari moko chakre Mei moko chakre September lakini chutho nyaka obed wige 15 mano nyiso nyithindo oyudo somo moromo kuom seche moromo. To koro imiyo gik moko kaka gomo madhi nyimegi mago gik maketho mpango moket piny nikech kata nyithindo go kata koduogo sani dong Christmas wan go tarik
25 to ginyal somo bang Christmas. Koro chuno ni ibro timnegi haraka moro ka piyo mondo gitim piny. Mara ng'eny ni nyabedo ni piny. Mago nyaka bed piny koro nikech koro nyithindo we lwet nono kaka ni neno nyithindo ni e lab chandre lab ka. Koro mago gik mo chenro moket piny. Koro ok anyal seyo duol mochung' ne mbalariany. Nikech gin bende teko gichopo mana kanyo. Giketo nwa gik monego bed walu to gibiro gicheko. Maybe again resources mi wacho cha gibo ginya bedo gi teko go resources mag biro sechete mano be kama ng'ikruok be nitie nikech onego be ni gibiro semester ka semester kamano kendo kamano nyanga duogi bende mondo mi duoga ne penyo machielo mantiere kar kama Sergeant Odedi wacho ni young people should embrace creativity rather than solely depending on their theoretical academic equipment. Mana chiel kuom paro mantiere kar ka girange yo machal nade daktari. Erokamano kuom turi kodwa koro sani e yore simu achiel kachiel penjo mantiere kar kan rang'iny mar somo e mbalariany ochung' kama chal nade e piny Kenya kama wantiere sani. Cleophas, erokamano ahinya kuom penjo mimiya no. Adwa wacho ni rang'iny mar mbalariany nitie kama rach. Ok wanyal keto nyithindo e skul dwe achiel karibu sani dwe achiel gi nus. Mokwongo ne en strike mar waka. Sani en strike mar jopuonj. To nyithindogi ema wadwaro ni mondo bed the next workforce. Koko puonjgi, ibo puonjogi kanyo. That's why we have a mediocre workforce. Takwayo Ministry of Education. Itam mar nyithindogi onego bed extended. Okayie gi owado mantie mawiye ler mantie studio no. Kawacha nyithindi botimo ni haraka. Why should we always make up in the lives of our students? Nyithindo dwaro quality education. And quality education, semester ka semester nitie gi 3 months. Nyithindo nego puonj maler kendo maber for the 3 months. So that kwa timo testing mek nyithindogi, watimo giman kare. We cannot play with the lives of our young people. Daktari, yes. Nitiere penyo maduong' ahinya mantiere kar ka. Ka warango chenro ma sirkal bende osebedo kae ka medo. Awinja ne pachi keto diploma kod certificate odog e colleges. En paro machal nade? An paro no. Diploma kata certificate can be well run a university. Kaka sani doge giduoko TVET to university. University samitimo TVET. Kaka Jaramogi wantie gi TVET center. Jomantie a university gin joma opuonj manyalo chako puonjo from colleges, meaning colleges mano certificate gi diploma, to the tertiary level, meaning university education. Koro wamiyo colleges moko ichako maonge gi mbele gi nyuma nikech koro ji loso pesa. Kwadwa quality education, nyithindo gi onego ketie mbalariany, takwayo ni mbalariany onego mi pesa maber. E gini an kama beti, pesni mimiyo ji aken CDF aken MCA, onego ket education sector. Ma nyithindo yudo free education. Nyathi maskini yudo education. Nyathi matajiri nyalo yudo education nikech wuon gi min gi nyalo chulo nigi. Lakini gik mwas kata makoro wamiyo MPs, wamiyo MCAs, to jomoko miyo mana relatives. This should be for the needy children. So kwa timo kamano, wabodhi mbele, kaka pinje moko kaka German, pinje moko kaka Sweden, pinje kaka Finland, manyithindi miyo free education. If kokwa keto teko waduto education mar nyithindo, then ignorance is very expensive. No, sirkal chano tiyo gi thuolo ma giwacho ni new funding model mar loso midhiero mabende iloseni. De wach ni sirkal en chenro ma obayo nikech kata ka unikina gazet gin weche adek miwacho ni ok ti. Mbalariany, weche mag somo, kaachiel koda mag thieth. Mag somo gi ahinya koda rango gi ng'anyo mantiere ka mag jopuonj. Nitie jok mapok obedo e klas. Akia ka mbalariany ma nitiere jogi nitie skul koso nyabedo ni gipogore. Kaka sani nyithindo, student leaders obet room na gidwa kon Jaramogi. They are not happy. Gima new funding ni ineno gimoro katimore piny kababa.
Every person should be involved. Gik matindo wawacho ni public participation, magi gik maonge. How were the lecturers brought to discuss about this thing? Yes, university heads, were they all consulted? So can they give it a consulted? Were they given enough time to express? Nikech, gini korokti. You don't jomoko mi bandola ken bandola di. So we are on message ni you are finishing your university. Anema deal gi portal mar help university. The students take. Student biro ni sini eno se kone no chak chulo help. So any first year. So there is really a problem. Before we put in a new system, it should be tested first. We need not be tested one and on yellow peel. We give it even an year of testing. Okunuko chungi gi morogo kini to kini tido gino ketin koro gine monegoti. We need to test our systems, and our systems need to work. Kodi elaini kaka pokaduoge studio karka. Weche maga curriculum kata mag loso lai makare mano maga mag somo. Bende paro ni programs maponono nitiere kuonde wa mag tiegruok. Gichikore yo tir kod tije mantiere oko ma iko jopuonjre mondo bi orakre godo kata jopuonjre go los thuolo mag tije moko ne ji mamoko. Programs ma opuonjo ponono Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology utime yo machal nade mondo ne di rang'inyo bedo makare ma japuonjre wuok oko to nigi tich kata nyalo loso thuolo mar tich ne jok moko. Cleopas, programs ma wantiere go Jaramogi Oginga Odinga gin geared towards making mondo kony nyathi mondo kik be man teach or lost tije. Because that is the mindset monego wabed go. We should not prepare students for workforce. We should prepare students mondo gibed employers. Nikech koro gima litna. Ni sindwa duto waloso mondo oditin jomoko e pinje moko. Ang'o momiyo jo pinje moko ok nyal biro Kenya mondo tin jo Kenya? That's the question I ask myself. So university education, one actually excellence in university education. Yes, we are good, but there is a space for change. Space mar change mar Jaramogi Oginga Odinga University. And onego waket elements make curriculum manyalo konyo nyithindwa kaka wuono gi tieko tich. Mondo gin gibed joma develop tich. Nikech oko kacha osekonwa ni waonge tije Kenya. Government wacho gan we will give youth work. So onge nyeti neno KICC. Nyithinda di mano line up thousands. So nidwaro kata ji 500 kende. Thousands lined up mondo gibi to Dubai. There are more kawuono kabete komni. Nidio Dubai hango line mondo gibi in Kenya. And that should be in the education system. CBC manyecho law. CBC is a good thing. It prepares children to be all round. Lakini, did we test it enough? One of what is for 3 months, the system is working. It's not working. You prepared. When did we prepare these teachers for CBC? Kata jo puonj mar mbalariany. Onego change kata training mar university. Mondo gibe prepared, mondo kon jo puonjre, mondo be joma kelo tich, ok joma di manyo. Erokamano ahinya. Ng'e nang'a duogo iri kanyo kapodi make mane simu kar kanyo mondo mi ang' wayude ane achiel kachiel. Nyokoro mo jwang' pichni mineno kar kanyo gin pichni motenore koda mbalariany kod ng'anyo mano matimore mbalariany no mano mamoi kendo nyaka sani achiel thoth osebiro kar kae. Ata semester chakre nyaka sani Peter Osumba aduogi kendo mana mbalariany ni kendo mar Moi. Kinde ma wantiere ni mondo mi giwuogi obadho machalo kama gichung' nade? Erokamano Cleopas. Duoko moriere en ni mondo giwuok obadhono ng'ato nyaka bi machul makel pesa magidwaro cha mang'eny sana. Koro ng'at ma nyaka bini nikech en mbalariany mar sirikal nyaka bed mana sirikal. In fact, olita ahinya nikech mae king'iyo mbalariany machon mochakore, mae mbalariany kende mane mokwongo ma motelo ne piny Moi no oketo koke piny moger kochakre kidi mokwongo gi mogik
moko kane king'iyo kata mbalariany mar Nairobi mane mokwongo noyudo ka nitie infrastructure moko mane nitie koro nomeda moko kani neno kaka nochako Royal College chako bedo kwa ginene mar kwa donge mos koro en mana ni donjo manya bedo en ni serikal mondo odonjie onya donje kama mokwongo mana kaka daktari winjo kowacho nitie rem bende kelo pesa monego bed ni kelo university koro kapacha en ni kabe nitie gowi moko ma serikal nigo gowigo mokwongo mondo chul te ne mbalariany nikech ineno ka nowach ni mokwongo ka andika mokwongo mane onego bed ni serikal chiwogo gimiluongo ni capitation pesa mabiro ga wi nyathi ka nyathi cha nonego bed ni kele ata malo 80 to nyaneno ka giwacho ni osebedo mana kubiro matin seche moko ata malo 38 koro kane nitie kaka ginyalo timo mano nyatim mano mar ariyo kaka koro nitie en kama itiege jo Kenya ma pod biro kelo dongruok mar Kenya serikal nyalo amua to chiwo pesano chulo gope gigo asto iloko telo nikech telo be koro nego bed ni loko nikech shida ni okochake sani osebedo koyware kanyi neno nyithindo go osewito kaka nyithindo manyo wach kacha nyaka gichak somo koa e higa 2017 gisewito ndalo mang'eny moingo 350 nyiso ni nyithindo go osewito ndalo moingo higa oko aya medie holiday ma bende gidhiega gi emomiyo ineno ka koro kwan nonye biro mang'eny koro ana kapacha kawacho matin te ni serikal donjo chul gogi serikal kwanza lok telo mondi koro ket pesa kama loke telo asto ong'ie otae nyaka kama ochop ka koro nyalo wuotho kende nikech koro sani en e chonge mane paro manyalo wacho to kantie ka otamre ni kaka inyalo sud onge to serikal nigi mbalariany mang'eny mag serikal to kata mag ji giwegi ogol nyithindogi otiek sombgi oywe ot asto rwake nyithindo moko mano to koro kochopo ka koro tek mano ka weche duto gore Luanda mano kama ginyabedo kaka ntiere daktari kapod ituri kodwa yor simu paro mapiyo ewi mbalariany ma Moi mabende ang'e ni onyuolo mbalariany mopogore opogore pacho kae paro kineno kama ntiere sani penjo mantie ka japuonj ok en motivated kata onge gi chia mano mar dhi nyime kod tich oketo japuonjre kama chal nade e delivery e content ka sani mbalariany arene chakre first years giwegi pok ochopo kata pok oneno wach ni class malong'o arene gichak nyaka sani daktari paro mapiyo ewi mbalariany ma Moi ni erokamano ahinya Cleophas mbalariany ma Moi kata wan Jaramogi wan children mar mbalariany ma Moi nikech Maseno noa Moi to Maseno emonyuolo Jaramogi Oginga Odinga mbalariany ma Moi ne en asa gima rach madwa wacho e studio kama ler ni politicians kodonjo e institution a running institution mar mbalariany man gine ma gidwaro VC gine ma gidwaro jotelo madhi e university no ok nyal chung nikech politicians moko mawuoyo kuom university management pok nonyono kata gate mar mbalariany be pok notieko kata form 4 koro gidwaro moketo ng'atgi mondo gichiem koro integrity of leadership mar mbalariany is very important. The standard educational standard ma joma puonjo e mbalariany go is very important. Nitie nyaka joma puonjo e mbalariany mantie gi fake university. Ka in fake, what product ni bokelo? Donge fake student. Koro management mar university should be left to the Ministry of Education and not to the politicians or to the executive. It should be an education matter. So ng'at miketo kanyo onego bed ng'at monge running an institution. Ng'at mantie gi management principles. Ng'at mantie gi integral values. Ng'at mantie gi ethics kata gi etiquette. So kama e mbalariany marwa koro wadwa keto jathurwa to jathurwa no onge gi management skills. Wabo chal gi Moi University.
akwayo serikal ni management of universities should be left to professionals who are well prepared to manage higher institutions of learning. Daktari, bedo gi workforce mok en motivated keto rang'iny mar somo kama chal nade kata mbalariany ma Jaramogi kama intiere obed mamoyo obed mazite kama wan ka kod Peter Osumba ka japuonj onge gi chia mano madhi nyime kod puonjo jopuonj tiere oko gin e ng'anyo ok winjgi japuonj bedo threatened ka gin e riwruoge mag UASU ikono gin e Woguru kata wachung' kata wariembo miyo gi bedo gi chir machal nade kata ka gidhi e klas karatiro magi kata welfare margi bende ok rangi. Clippers mane iwacho adier. Adwa wacho ni ka jopuonj mantie mbalariany onge gima okelo gi mbalariany onego gipuonj nyithindo. Intimidating a student wantie gi systems ma waluwo iluongo ni disciplinary system in every university. So disciplinary kelo nyaka senate, kelo nyaka jopuonj te ma board of management, the management mar university. Students nitie gi process. Kaka an handle sani Jaramogi Oginga Odinga, students complain. So all student complaints make Jaramogi Oginga Odinga I'm handling, including help, including the teaching process. Kaka ipuonjogi. Koro onge kaka wan Jaramogi onge student minyalo intimidate. Ko kamano to in kaka waseriembo lecturers mang'eny mane intimidate students. That students nitie gi facts gi witnesses make gi. We tell you Jaramogi is not the best place for you. Koro gima kwa japuonj kodonje class konge gimotimo he will not be intimidated. Nikech japuonj kobedo intimidated koro o intimidate students kata gi missing marks mage matimore ga missing marks japuonj nyalo lalo nadi marks mar student mobet e class motimo. Koro gima wacho ni jopuonj mapuonjo university penjri ni karatas makaoni kata en mar degree mokwongo kata en mana mar class apar form 4 mang'eny gin gi fake form 4 certificate manyocha yud serikal vote neno iriembo gi pole pole to anti-corruption ethics and anti-corruption tinde owacho ni iriembo gi maonge kata payment. Koro in ka in ja Kenya mantie gi fake certificate tipuonje mbalariany akwayi ni mondo iwuog nikech ok ikony nyithindogo iketho nyithindo. So any lecturer might intimidate a student is not supposed to step even in the gate of a university or a college or any institution of learning from primary to nursery, from secondary to university level. Okonego wabedi hiko. So kaka ministry time gi wat ni miketo kamoro okidwa ni mondo dhi time will tell body ema kwayo ministry bende okonego bed joma igilach nikech moko kendo keto jotelo nikech omiyo gi gimoro. Corruption should be cleared out of any learning institution ema kwayo starting from the Ministry of Education. Erokamana inya daktari yena mondo meduoge studio karakaira Peter Osumba owacho ni motivated staff medo rang'iny mar somo bende odhi yo mamalo warango gi kuonde mopogore opogore karakae kama intiere e mbalariany maru mano mar ji giwegi mano mar Zitek ubedo kod thuolo mar miyo jopuonj chir mar dhi e klas kendo mar tudruok kod jopuonj e yo makare. Mbalariany mamoko nyalo embrace gima chal nade ma utimo mar mondo mi rang'iny bende oidhi kata odhi malo japuonj yude chir mar dhi e klas orad gi japuonjre ka entiere state makare. Erokamano ayie kod kiwacho ni japuonj nigi chia mar japuonj en gima duong' ahinya kuom somo ma obiro chiwo to gi kaka obiro tudore gi nyithindo. Koro nikech ka chunye nigi sinyor to kata nyithindo go be koro ok onyal mako badgi. Koro mano en gima duong' ahinya monego bed ni keto mbele. Emomiyo kineno kata ka jopuonj mag mbalariany koro sani ni e ndara en gima lit ahinya ka giwacho ni
serikal ok osebedo chopo dwarogi. Koro kaka kawo kata kaka mbalariany mar Zetech ma wantie, mokwongo ichako gi sama undiko jogi ma ukelogi, nyaka undik jogo motiegore kaka dwarore. To kaka dwarore nyiso nang'o? King'iyo duol mochung' ne university ong'iyo maber ni ng'ato nyaka bed gi kiwango mar somo maromo kama mondo eko puonj ng'ama romo kama. Koro ka en idwa puonjo ja degree nyaka bed ni osechopo gi masters. Kodhi masters nyaka bed ni en gi PhD kamano. Koro mano e gima ng'iyo mokwongo. Kisetimo asichak itimo nonro koro ni to ng'ani kama daktari owacho ni barupe negi gin makare. Koro kisetimo nonro no ma ing'eyo ni koro yudo ng'ato, asto sama odonjo to nego bed ni ubedo gi chenro makare mar wake e mbalariany. To chenro ni nyiso ni to mbalariany ni ochung' ni ang'o, to gigo matae ma jo Kisungu luongo ni values gin mage, to ere kaka idwa ni mondo weche mag somo ota, ere kaka en owuon mbalariany biro dwaro mondo otim gikego, to kikawo go pache be kanyo nyiso ni ka en ng'ama ok odonjore gi gigo muketo piny, to nyiso ni koro ok odonj gi kanyo. To kosedonjo to gimokwongo maduong' en ni winjruok mane un go ni mae e chudo mimiye, nyaka miye chudo no, to nyaka miye chudo no e wang' sa kaka nowinjore. Kopogore kanyo, kar mbalariany en kar dongruok mar somo. Kata chiegni chako luonga ka en laktari. Koro nyaka bed ni nitie nafas go ma ji medore go somo. Eka bende en gi chia omor ni samo medo rieko nyithindo to ebe no medore, to rieko man medore ni konyo nyithindo to konyo university. Koro mago nyaka bedie. Alafu nyaka migi nafas ma ji romoe ma be ginyalo chiwo pachgi, kochakore gi department to kata kobiro open university sasana niga gi department, asto iyudo ka wan gi deans be joma tayo wach somo, wan gi senate, wan gi university management. Lakini inyalo yawo kore ka mabi kelo ji tuge kamoro achiel, ma joma puonjo romo gi joma tayo mbalariany to giriwo paro. Mano kakao kata ranyisi ma mbalariany marwa mar Zetech, mano gima itimo every higa ka higa, chakruok to gi giko. Kaka dwe manyien koro wabedo gi achiel ma koro waloro godo higa. Gika ilago miyo ukawo paro to joma tayo mbalariany neno to nyalo bedo ni nitie ng'ikruok moro ka, to korka puonjo nyalo bedo ni nitie ng'ikruok, to idhi nyime ka asto joma tayo mbalariany be nyaka bed ni nyaka gidog chien ma giyie kawo paro, nikech japuonje ng'ama important kabisa e wach mar somo. Ang'eni kata in inyalo paro jopuonje lakini ok inyal paro joma nie management ahinya. Maybe inyalo mana paro vice chancellor to gi DVC ma gi register. To koro mago momiyo nyaka bed ni wamedo tegruogo. Ka en wach mar nonro mar research, nyaka mbalariany ket pesa ma imiyo jogo mapuonjo matimo nonro mondo gimedore go to gidongo go bende nying university, to gimedo go rieko, nikech nonro no ka gitimo to gibiro gi rieko manyien ma gikelo ne nyithindo. To ka gikelo rieko manyien ni ema biro miyo koro nyathini donjore gi kar ndiko tije to gi kar chako ohala mar giwegi. Erokamano ahinya. Ka wane ote mantiere karka, ote ma bende wasebedo kae ka wayudo kawuok kuom jowa. Ntiere ote ma wuok kuom Erika Wasonga, nitie mar Vitalis Ochieng Wood Game Karario, kaachiel koda ka mar Sergeant Odidi. Gikore achak gi mar Eric Wasonga mawacho ka ni nitiere pogruok maduong'. Mano Eric Wasonga ma koracha owacho ni nitiere
pogruok maduong' e kuonde somo mag public gi private. Owacho ni mokwongo, public ni kod placement mang'eny mar nyithindo to academic equipment onge, to private temo matek mondo student oyud access to practicals ber. Instructors mag private institutions are seriously engaging students. One-on-one career guidance engagement ni kanyo. Mar ariyo wacho ni I support suggestion mar mbalariany kik puonj diploma kod certificate courses mondo TVET colleges oyud teko. TVET college kaka KCT tiego nyithindo in preparation for blue collar jobs, mano hands-on skills. Ng'at manigi lony to onge oboke nyalo register for NITA exams. Erokamano ahinya makoracha Eric Wasonga kuom ote mar okinyi ma kawuono. Ote mar Vitalis Ochieng' wuod gi Mkarariu ka wanyalo wacho ni Cleophas oyawre kendo aru maber gi koni kane live gi sani koth ema onyonowa aduwa to pod ochwe aya odhi nyime kowacho ni chal mar somo masani gini obago jogi en mana wach kaliech to timo kapuoyo. Koro githuth nyathuta but ber malong'o to onge, ting'e ma owene jonyuol okoyot gi kaka neneni. Ote mara Sergeant Odidi mabenda ng'eni bang' ka ng'akawo weche mogik kuom Mwenda achiel kachiel wacho ni young people should embrace creativity rather than solely depending on their theoretical academic equipment. Gikanyo nyakora Mogajwang' yena mondo mi akaw wach mogik otene kod ote maor ka kod paro mar Daktari Agnes Salome. Wach mare mogik otene kod ote bene maor kar ka watieko weche mag rango chal rang'iny mar somo pachoka. Erokamano kuom studio. Akwayo mos nikech nendo kanyal chopo piyo, lakini gima dwa kwayo ni ariwora gi Jazitek wawacho ni we have to motivate our teachers. Jaramogi temo nikech Jaramogi among the public universities and a university machulo jotije by 24th ochal bank 24th kila ng'ato ma Jaramogi osechuli. So I want to congratulate the management. So management be me other space kata sani one of the same WhatsApp group GVC. All the workers, the lecturers, all kila ng'ato ntie kanyo. Kantie shida out. So every quarterly we have meetings. Mobet gi management wako ni gini ber gini rad. So abe akao gi Jazitek and achiwo dwedo Jazitek ni research is important. Workers have to be given time for research. Because universities are educations of higher learning, and learning changes with every now and then. We cannot have dominant lecturers. Nyakajiduto mina fast martimo research. So student placement, Timore, Kaka Jaramogi, we place all our students. We look for them places. That's why we have the career office. This career office, Mari Jaramogi, and students of Tieko begin the placements in different places in government. Mondo Gibed educated on the work ethic. Gibed prepared for the workforce. Koro, magudu tombalarenma public onegongi. Kako wacho na enadir. Public universities gitindo, giji matin. Public universities wan giji mangen. Private universities, they are manageable. Lakini, public universities from enough resources. Kaka government, nyalo maber molo kata private universities. Because Jumapunji public universities, they have been trained, they have been well prepared for the work. Jimati more no okwami omenda moromo a public university, mondo run gika konego bed run in an efficient and effective manner. Ero kamano urujo punjire duto mapunje mbalariany akwa mondo bed patient for the government. So government benyaka listen to the people. And the people are the lecturers who are teaching in the universities. Kokwa listen, we are all going down. And the worst thing to happen in a country, and smart education sector, for the pain to a room. Kamano uru, yasa ugodi na uru duto. Erokamano ahinya Dr. Agnes Salome. Dongi to madakika achiel mali Peter Osomba. Akawach mari mogik ka wantiere kar ka koro ka watieko. Ang'eni weche bedo mathoth ahinya to ote mari
jopuonjre jopuonje kinde makoro bende oganda ikore ne penj mogik mag tieko semester kata higani. Erokamano Cleophas. An kachako gi ote ma wasomo kacha ayie gi jo ote ni creativity en gima important. Creativity chaka ni luongo gi dholuo, but biro gi paro manyien e gimoro amora mitimo en gima muhimu sana. Kod itiyo kod en mano handi nyaka ibed go mano. To akwayo ni jopuonjre mondo jiwre ajiwa, to sana sana awuoyo gi jogo mochung' ne mbalariany. King'iyo ka ine mbalariany, king'iyo nyithindo gi sama gidonjo e first year e higa mokwongo, ka okelgi gi jonyuol mi wuoyo kodgi, asti chaki romo gi nyithindo gi kendo gi jonyuol gi, sama koro gibiro kako igolo jotiegruok e gima waluongo ni graduation, to inyalo yie adier ni mbalariany kelo lokruok. Elo lokruok kuom nyithindo wegi, mano okel ka nyithindo to koro giwuok ka gin jotiegre madongo, okelo lokruok kuom familia kata inyalo neno to kendo ka giwuok oko kucha. Koro akwayo joma ochung' ne mbalariany ni mondo wang'i gini matut, gini nyalore nikech mbalariany gi be mano golowa. Kwani ok wawuok kwaikre maber, wanyalo timo mano. Koro wabed ni wakony, kata bed ni en mama giwegi kata sirikal, wadog chien wang'i gigo mwanyalo timo, mwanyalo reso godo mbalariany gi. To ajiwo mana nyithindo ni ang'eyo ni mbele ka biro bedo maber. To nyithindo duto bende manyalo bedo mbalariany, ka wacho kata magwa mag Zetech, gigo duto chenro moket piny go, donjrie gi chenro go. Ka chenro moko kaka ma daktari wacho career services wabe wan kode, donjri kuro mondo otiegi ne tich kendo otiegi ne yore mag ohala. Kokamano to Nyasaye mondo gwedh. Erokamano ahinya Peter Sumba, jatelo mochung' ne weche mag somo ka tiegruok mar Zetech University, kod thuolo mar bedo kodwa ka achiel kachiel koda ka japuonj mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga mano University of Science and Technology, Dr. Agnes Salome awuoro kuom bedo kodwa bende achiel kachiel kan Busia e yor simu kinyi ma kawuono. Ote thoth ahinya makoracha wamedo kanyo ni staff motivation. The difference between ordinary and extraordinary is that little extra. The extra is ordinary. In ordinary, ema miyo staff mijingo mar chwado tich. Erokamano ahinya. Ote machielo modonjo kaka tieko Samuel Opio mowacho neno maler ahinya, mano ja sikul mamoi, owacho ni aneno kan Kisumu Otonglo antiere kodi ka nyaka chieng' nyaka giko. Wacho ne lotwa kawuono kwa donjo tich. Erokamano ahinya kuom kete kar kanyo. Koro ngoja gibiro thuolo matok kodwa achiel kachiel wakauru tingni mar bero chenro mag somo kendo ting' rang'iny mar somo odhi malo. Aduogo kod twak machielo mar somo saa 4 saa 3 nyaka saa 5 mar okinyi ma kawuono. Warang'ane ang'o miyo nyithindo mang'eny we skul. An kaka jolony ang' aduogo ka mondo watwak kodi achiel kachiel. To bende kawuono ang' antiere kae kod jafwambo matin ma bende wadayudo thuolo mar winjo kendo ene modhi tayo tielo mokwongo e chenro mar mbako romo. Idang'e ni en ng'a? Kete mana karka saa 3 abiro kode ka mondo mi wachak twak ayanga kode karka. Ka waneno odiochieng'no midhi ala nyithindo matindo e piny mangima. Ka in nyathi kamoro amora ma entiere, walemo mondo Nyasaye omed riti. Jonyuol bende oritiwe makare kamoro amora ma entiere. Nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumu Kanyakwar Mokeo nyaka Sango, oriti masani. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacham. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata lit tijiere e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano ka ero joma ero walo. Ano ka ero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Apani en gi wuoyi no. Mane gimomiya nosi mosimbe sani.
Hello. Ang'o marach kodi in? Nyasacha. Anasegombo bedo gi nyathi. Timna dwacha. An ok adwa ni ng'e weche gi e yo machal kamae. An naketo singo gi dida ni, to in ing'eyo maber ni an ok anyal paro kodi kamano. Rakbir! E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore, ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa, kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Teacher Beach ochakore sang'wen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi